Erokamano nyakwa Ramogi ma en kaka wanene Ramogi TV kachiel kod Ramogi FM odiochieng' machielo kinyi majaber mar wuok tich. Wan ka koda twak ma biro miyi ng'eyo mago ma mulo dongruok mar piny Kenya kachiel kod mago ma bende nyalo miyo lai mar dongruok ing'iyo yo machielo. Kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi machiegni an ka ilo Victor Otieno Maka Juma. Gie thuolo ni an koda tim kubwa mar kaka wanene abedo gi thuolo mar bedo kodgi. An koda senior J Bonyo wan koda e studio ka mondo kawuono ni onyiso ni to ang'o gini moseneno to mage ma pod oneno nikech aparo ni oseneno mathoth machiegni senior J Bonyo. Kara lokruok nyotimore iye kaka onge. Ai. Poko chopo mondo ikete signature. Podi. Kendo buoga ahinya karado kodi ka koso. Koso ma miwacho ni ng'ama onge bende mare bende onge aonge. Correct, lakini kori duogo mari nitie. Erokamano. Kendo warwaki e chenro mar kaka wanene. Erokamano. E kinde ni ma Otieno Maka Juma. Podo ka ulikizo mar yo kabiso kaka kendende. Kendo en morna mar duogo nyoane anyuol. Ng'e ni jaluo sama ikauru sate wacho ni ne anyuol. Koro nyane anyuol. Nyan dala yueyo gi mama Kanon to gi jo dalawa maber kendo wagolo ganda sani. Kata duonda mineno kati ni Nadine Uganda manya otimore gi buru manitiere. Kata kamano koro waduogo ang'e ni nitie ng'ama nyoro kwanya mopenja ni dak asene ni ndalo mang'eny. Mano Charles Osako Junior. Nyokwanya takone ni antie abro mnabiro kendo ng'eno sani osebet penyo oseoro na message sa chiele wang'e. Noseketo radio owinjo. Kabonyo kanyagwa. Kapo na onge tabro wuoto. Koro ero antie aduogo kendo en morna mar riwre kod jowadwa. Erokamano. Erokamano senior J Bonyo. Aneno ka J Bonyo koni biro ka bo siem mager ni nyaka no bedi. Nyaka na be nyokona naselala hinya. Ero aduogo. Machiegni. Erokamano. Nyakoro mogi wan kod Ken Moga nyakwar Perez. Machiegni nyaka Moga. Erokamano ahinya. Anto asebedo ka pok adhi anyuol. Anyuonda biro mbele. To odira osebedo marabora. Ang'eni ka wachono odira to jomoko samoro bende nyalo paro ni bati bende. Awuoy manyadundo mongiro bedo marabora. Nyime ng'eni jojo odira bati. To amor nikech wangima waduto. To thothne yudo ka samoro ji kowuok dhi kata mana oko e nyasi ma ji dhiegi to ji dhi e nyasi moko ma samoro gin mag lit. To aparo ni odira ni ne wabedo kod e limbe moko mag nyasi mag mor. Koro en gima ber ka ji limore, ka ji ngima, kendo apani en gima koro konyo oganda mar mondo mi gimed ng'eyore gimed tudo wat. Ang'ino biro lose machuok kapod kod anje kuku mar wach kawuono. Erokamano Ken Moga. An wache medo go siep kaka gweno the governor jawachega. Machiegni ahinya governor. Erokamano ahinya. Ing'eni en okinyi maber kendo wagone Nyasaye erokamano. En okinyi maber, okinyi ma wachiewo kendo ruoth ber. Makmana ni aparo ni ipoyo senior J nikech dine ok ipoyo to no nyaka nyise nitiere kit shati gi koti mibiro go e kaka wach ngawe ahinya nyalo biro ni donje diere ka kendo koro ine ni dwat koti nyaka kongo ni to mari ni oringo time gi mar J Youth manyien. kata mana shadi ni bati nyaki ng'iyo koringo kala hinya. Ng'eni gija ina gemo miyo jensi no ng'anyo. Wabiro tu ato ng'anyo ma bang' dala riyo kendo. Kata mana sane ineno temo umon. Magi manokelo ne mur komentabu. Ko bati nyaki ng'e kamiringi gikie. Nikech mane kaka wanene. Machiegni ora hinya. Erokamano gweno governor. Erokamano Ken. Erokamano senior J Bonyo. Nyakwa Ramogi wachako twaka. Yawa adek manitiere kagi an kenda mapani nya abwodhora matin nikech bende sama ji wuok kadhi wuoth nyaka bed yal ma rito dala. An nyadong' arito dala kanyo gweno the governor Ken Moga kachiel kod senior J Bonyo nyodhi kaka Ken osewacho ni
wuodhe mathoth ma ji dhiye gin ka samoro mag kuyo to sama oket wat momed gosiep nyiso ni mokwongo ng'ama odhi limbe en ng'ama dewo joma odhi limo to joma odhi lim bende gin joma rwako welo kopogore kata gi kinde mag lit kende. Nyaneno ka Senior Ajay Bonyo oting'o arunge ma owacho ni ok opogore go. Obaro go nam. Obaro nam. Bache Musa. Victoria, nam okalayora. Nam kata kidhi to nitie gima nyaka teri. En poch gi pak ne Victor Otieno Makajuma kata Jakubuya to gi minode Zainab Nyasuba. Nye wawuotho maber. Iwacho ni wuoth ber ma ji duogo kamoro. Nye wan ka jaduong' Okanda ma yudore Mufangano. To wuodhono ne en wuoth mar jamne. Ng'eni kene ni nok ang'eni nodhiga kwath to style manyo osembo godo dhok kadonje dala. Anyokona ne kara nokwayo. To kata gavana ni ong'e gweyo. Nikech gavana nyo gweyo kanyo ma de moko nya winjo ka wacho ni gavana wang' ni ka wuoth moro amora nitie gweng'gi to ginyalo hayae mondo gwenegi. To wuoth nye yotwere nye wan kanyo gi Festus Amimo Wuda Wasi, nye wan Galano Biero, Sako Junior Gere, CPA Zak Masiro, nye wan kanyo gi Engineer Rolex Wasonga, Gada Guko, nye jing'eny. Jiji ja British, ja Kugweno, nye wako Wudwa, makendo siepwa, majatendwa be. To gimomiyo nye watimo mano nikech mana kaka iwache ni watimedo gosiep. To jodala bende nyorwakwa maber, nye wabudho maber, ma weche opangi mowinjruok obedie ma watieko maber. So en puoch gi pak Victor Otieno Makajuma kendo sama koro en e yweyo ni pod wamedo kwayo negi hawi maber e keny margi nikech mana kaka nye jogo mbaka mang'eny sama nye wan kuro keny dasa keny onge mibro wach ni yom ni gik moko ridore te weche jawuokiga to weche kata kowuok to gin magu ne mulosogi emomiyo wan kaka osiepe mar od Victor Otieno Makajuma wamedo mna miyogi puoch gi pak wamedo mna jiwo gi lemo to maduong' mogik wamedo mna konegi ni e kinde duto giket Nyasaye mbele giket Nyasaye mbele nikech mano e mise mar ot moramora. So marwa en mna konegi ni Jakubuya to gi min wan Zainab hawi maber e kinde duto e wuodhe ni mar keny kamano. Erokamano Senior Ajay Bonyo. Aneno ka gavana ogeno ng'iyo tipo moro ma ni e wang' jowi ni achiel kachiel to duogo buonjo nyiso ni chien no ber. But piny ne ber. Yes. Piny ne ber kabisa kendo mana kaka Senior Ajay wache ma bende nyo wan godo en poch gi pak ne Victor Otieno Juma kachiel koda minode Zainab Juma kuoma nyasi manyo wan godo ne nyasi maratipo to kendo kuom okang' ma bende nyo gikawo nikech ing'eyo ni luo kitwa gi timbewa gin gik manyaka wabed godo mana kaka Jay bende osewache ni bende wagoyo erokamano ne nyola te mar jaduong' Okanda manyo rwakowa kendo wabedo gi nyasi maber kabisa. Ing'eyo ni wuoth no wachako wuoth chon wachako wuoth chon wadonjo kacha chieng' tich abich ma wabudho kabisa wabudho gi jodongo watwerore gi jodongo wagoye mbaka ma iyo twere ma Jakom Festus Amimo mana kaka Jay wacho Ken Muga bende biro koni wabedo gi budho maber gotieno wago mbaka kabisa gi jodongo kendo anyalo wacho ne Victor gwedhi gi jodongo mabeyo mine mabeyo kendo kayuoche bende jo mabeyo kata mana gi yoche ge ma bende nywa bedo godo kendo gi machielo ma bende nyachako fwenyo Victor ni Angiyo gi Victor awe muje Victor Dek biro go. Adwa goyo bende erokamano ne sajini mano ndiege nikech ing'eyo ka nwa lore feri ni to arita mar kwe manyo wan godo no kawo gi sajini ndiege manyo make sure no tino manyo abudho kacha te
ne en arita motedie kabisa nikech otudore kodwa nyaka gimoro sa biro otieno kogo masimo to gavana un maber wabedo maber. Achiel kuom jaduong' ma bende nyo VOJ wuotho godo en jayalo Michael Orienje ma bende nyo otenowa kendo wabudho godo nyaka odhiambo ma kendo chako duogo kelo injili bende godiochieng'. To nekech sa bende jaduong' John Nyakinda duong' Nyakinda nyo wan godo bende nyo oteno bathwa nyo wuotho maber. Koni ntie nyarombo gavana moro kamoro nyaim gavana kamoro to magi duto en ni kamoro moro mane wadonje kwadonjo Homa Bay kwadonjo beta dhano nyiso hera magin godo ne Ramogi TV kod Ramogi Radio kachiel koda dhano tema ni kamoro moro mwadonje bati ne en gima berie kabisa miyo jogo duto tema nyorwa kwa no chakruwa kwa Homa Bay mangima kwadonjo maka moro moro ni wamor kwa neno wawinjo uga winja kato neno uga nena kama to koro kawaida thuolo mar goye mbaka kendo wakikre kama nyo gima ber bende wagone John Mfangano iro kamano nikech welo nyo chalo lo mudo nyeye ber ma ken mabendo ero juso aparo ni de pondo ojo but je gimetem ni iwuogi ken ni ji lore miel ko ba kit miel moro manyo mielo makudo wiwa wan jok mok nyal nyo dwa bago ruoth gi jo Ugenya wai jok ma samoro tiende watera cham ntie kitugo minyalo ging'eni lojo wetegi to kituga idiko nyombo cha binyo mali nyombo waduoki miele kabiso koro ngawa flow kai bi made wawaji itugo tinyo kaji kanyo tiko to koro adwanyo ko etiende yeah Buoro ni akelo nyarageso maro na miedo puk mano miyo odhi odonjo ile madongo male madongo nyone koro ken moga machiegni mienda weno to gima ber kawinjo ka jodongo choga ni anyono tie maro koro pani na adhi maber to mana kaka usewacho ang'eno ka bimedo mathoth ahinya to gin puonj mabende wawuok go kuonde makamago nikech ing'eni kinde machon nwawinjo kiwacho ni ok owinjore bed ni idak gi nyar ng'ato gowi to en gima nyaka sani en ote ma pod nitiere kindwa osebedo matek ahinya iyudo kaluwore weche mag chopo kenyo bed motegno ahinya to king'iyo chike koda kit oganda makaluo en achiel kuom gima owinjore bed ni timo ma ok olewo to tinde bende weche bedo mathoth masirni bedo mang'eny midhiero bende samoro bedo mang'eny koro mae gik ma samoro ka dhano kokawo thuolo mar mondo mi otim to gikone yudo ka wachopo kama koro gimoro matek koneno to koro ka ji chapni maka gi kacha koro omiyo an amor ka wacho ni kaponi watimo nyasi makamagi ma ok warito mana bedo kod kinde ma pek nitie eka koro ji ringo ka gi kacha to en gima kare pane en puonjruok makare mang'eni koro kwa wuok kanyo to koro wadhi kumachielo bende to mondo mi wamed gerore kaka jomatindo makaluo kik wawet kitwa gi timbewa wanen man ni kaponi iyudo wendo to wendo nyaka ng'eri gi jonyuol nyaka gi jogweng' to kaachiel kod neno nuriwo keny no bedo motegno tero mwandu no en gima muhimu to ne wayudo puonj maber kendo kuom jadolo Orienje mit ahinya en machiek to maber to apani mano bende gima nyisowa ni kata obedo ni wantie kod kido kod timbe mag oganda to wach Nyasaye bende pod nyaka to wadhigo mana nyime nikech giringo kanyachiel thothgi gin gik maketo mana rieruok mar oganda koro kaka waluwo chikego to kichako iluwo gi chike mag muma to nitie kaka irieri kendo chomoru maber ahinya gi kaka nyore bende oganda dak Erokamano ken muga ing'eyo ka to kakoro wantie to jomana samoro nokoneno bro wacho ni jogi wacha nitiere twak mano bet Mfangano wadani wawinjie mana matin mondo koro iwacho ni isiro go wiye ne mae gima notimore wawinja ne twak mane obedo e kinde ma Jay Bonyo ne oloso kinde ma Victor Juma kaachiel kod Zainabu ne ketayanga keny margi ka ichwalo kod dhiang' kata jamni mabende nyiso ni en mise mungiro mar Kenya yanga.
gik manyi kelo machal kamagi gi mari koro kinyeni kwa itiere kwa kuno ero kamano ni ji duto ani lunga ni Jay Bonyo ana jasangwa kwa VOJ omiwangado na min jakini atuo sama wane na isachano Akando kwa chama pesa machanda. Aki watu wani ikuta mundo Amosi lukani jinena mabe. To amor gi rwak murwako wagodo adwa wacho matin kuom Victor Tieno Juma. Ji muwinjo kaloso kama ng'eny wacho ni gijomiya to gin joma nigi chenro mapile ka pile to kawuono ginyoro ne giwe chenro gigo mondo gibi gichung' gi Jakubuyani nyisi no ng'ama ber nikech nona to jokagane marenika jokagando ngikwana amimo wuda wasini uchungo mana station mondo bika gin gagangu to kata gi Jakubweno ni bendo chungo mana station mondo gibi gichungi nyawadgi nyisi ni Victor na maber koro jodala ni adwa wacho nunu yudo wuoyi maber yudo wuoyi mamungwana ana wacho ni Victor daone tek nikech yudo makosa kuome tek onge chieng' ibro yudo kode makosa nikech onge chano gige Laso to bonja. Bende kitako timo makosa to ng'e kako bolore mondo wachni ni makosa ni ate mana timo ukaw responsibility so en ng'ama ber emomiyo ji nika ken muga we chenro duto mai kambi mondo bika wan nyaka gi MCA japi ani gi wuodhene mang'eny bendo biro ka wan gi Medusa Wasonga FCPA ogweno governor maonge portfolio odich mwasaga saya ni governor kiyude nafas tibiri uri kodwa wuok tich nyoyo yudo nafas kochakore tich adek ni biro ka tich adek governor na biro tich adek to nyoro manado nyoro nye podine korega ne podang ni compare not to odich ero kamano so VOJ ber marino momiyo yawuoyi gi owe gik magitimo e ber mwadwani Zainab mondo bed neno to bendo nyako maber Nyakwaro mogi kaka ne weche chalo kit mor miwinjo kanyo gi nyiero no nyiso ni adieri nya en mor kendo ji noko dhi kuyi machiegni uru kendo kokoro owuok Mpangano twak kilo Nairobi ka poch gi pak ne VOJ kachiel kod Zainabu poch gi pak ne wede anyuola kod osiepe ma medo siro gi lamo keny margi gimedo de makare but kapod ok iwuok to bende wagoero kamano bende ne min Jaki to kachiel bende gi yes gi Ombija Trevor yes Ombija Taya nyakwar buko cha pesa gima miyo ochane pesa to no dagi wacho kocha kono chacha to udi godo gi joma moko wakili gada guko mabende nyo ringo godo kech wakili manyo drepa ma odi mwaduogo no teno gik many koro ji ne pod bende ok wanyal goero kamano ne ji te mak mana ni e video kata kanda mineno waketo matin no Jay nyote mana timo summary mar VOJ nikech ng'ato itimo nende kapod ngima VOJ en wuoyi kendo ma ichoko wuoth tembo ochoko ji wuoth ng'at machielo matiek godo e lojo wetena en Alan Obiero mano jambetre Alan Obiero ing'eyo ni jal ma kidwaro wuoth puon ma en puon ka ji dhi to ka ji duogo chief of staff tich manyo tiyo e wuoth cha en tich maber kabisa kendo jambetre wa kwayo ni Nyasaye mamondo chuli no tiyo gi chunye te mondo mi ng'eni gik moko te gicheno odhi kare nikech ing'eni kit sude manyo twang'ore dala cha nyo ken suta koro sut nyaka riti kendo nyaka migo ero kama nyaka inda wero gavero moro ni chakinwoya kendo koro mano Jakobuo chako medwa kendo nitie wuoth moro biro aging'eny Okay, koro mugi gi ng'eny pod moko bro bet hayo maber ne joma chano bende Nyasaye migi thuolo e juma ma wantiere ni en juma ma dipo kod weche kendo en juma ma bende kiwinjo ka ji goe mbaka to ji wuoyo ka iparo chien to bende ng'iyo mbele idwa tigi chien mondo ng'ini to mbele nyalo chalo nade en juma ma bende tero e oganda
tarik 25 madu mar auchiel. Higa mokalo odiochieng' machalo kod magi kata juma machalo kod ma ne en juma mane liet nitiere mathoth. Dwaro mar oganda matindo kaachiel kod jokenya mamoko eno ni Kenya obedo moriere lokruok obetie. Kaachiel kod bende dwaro mar sirikal en ni mondo mise mag chenro mag tayo piny obedo mongirore kokalo e dwaro mar paro mar chik mar omenda. Duto te ka wang'iyo rapar higa achiel bang'e nitiere weche ma osebet mosetimore. Jomoko pod nyalo bedo gi chuny mar ng'ur ni pok otimore kaka ne gidwaro. Jomoko bende wacho ni osetimore kaka ne gidwaro. Tarik 25 dhi bedo higa achiel nyaka ne ng'anyo maduong' mar Gen Z bedi. Ang'o minyalo par? Ang'o mosetim maber? Ang'o ma samoro pod rem nitiere kuom sirikal gi kuom jopiny giwegi gi kuom oganda duto? Wachak gi Ken Mugo. Ok ang'eyo ni nikech aparo ni e thuolo ni jal manodich ahinya e mesa mar kawo weche manyien kendo ni pango tich mondo sigana obed mochiny ma ka Nyikwa Ramogi paro to giparo gigi kokuok e lweti kaluwore kod telo manibedo godo gi chia mar no ni oganda nong'eyo adier kuom gik mane timore. Apani ok en gima wendo kuom ji mathoth ahinya to jogo mane nitiere mane neno e kinde mane ng'anyo mag Gen Z mag higa mokalo ne timore. Mak mana samoro jomonyuol chien mar bang' mano kata joma nyicha ne pod weni pok oyepo ma samoro ok nyago sigande. To thoth ji kichako gi nyithindo matindo nyaka ji madongo macha en gima ne onenore ayanga ne jopiny kendo ne giwinjo gi itgi. Wach mane obedo kata midhiero mane obedo. Kanyalo paro chien gima japiny nyalo ringe ahinya ma ok nyal ruche pache en nikech remo no chwer. To remo thothne winjo ni remo pek moloyo pi. Onyalo bedo koda inyalo loke e tielo mopogore opogore. Tiende achiel nyalo bedo ni samoro remo pek moloyo pi, mano kitemo tudwat. To nyalo bedo ni remo pek moloyo pi nikech en gima kochwer piny to ok en gima donga kamano. Omiyo kata mana misango kiwinjo kata mana gima mawacho misango ne igolo thothne ni igolo gi remo. Koro chwero remo no en gima miyo japiny bedo kod rapar ahinya e gima notimore no. To ma nikech remo mane ochwer e lwedo mane owinjore bed ni konyo e rito ngima mar mondo mi remo kik chwer. Koro kae ema kelowa kama obila ne yudore e obadho nikech koro gin mane ng'iyo ni ne gitiyo kod teko mathoth e thuolo no mar kedo kod jong'anyo ma bende kinde no nok en ng'anyo ma chal kod ng'anyo mamoko. Ng'eni kinde mokalo waseng'iyo gi ng'anyo moko michano kod josiasa to ji bede ndara mathoth gi gin joma dito joma samoro ong'eyo mathoth ahinya e ringo maka gi kacha. To magi ne gin joma tindo ma samoro ni ng'iyo ni gin ne nyalo mulgi e mos molo kaka ni mulo ji mamoko ma samoro gin e jotene mongirore weche mag ng'anyo. Koro magi mane gin rawere matindo mane otisi ni Gen Z. Koro mano en gima wiji ok nyal wil. Gimomiyo bende wiji ok nyal wil e wachno higa achiel bang'e kiparo kata mana kane midhiero notimore Afrika ma milambo higni mag 76 kucho. Mane nyithind jo Afrika nowuok oko ka rombgi kendo magiwacho ni nyaka gidhi ataro mar dwaro mar jowagunda ma bende noketo ngima bedo matek ne joma tindo ahinya to weche mag somo kaachiel kod ratiro mamoko. To gima notimore kinde no inyalo paro kata kinyalo ng'iyo joma noseneno sinema mar Sarafina manyiso temo nyiso kit kaka ne midhiero bedo. Tugo no nyisi mana kaka neno ka nichielo rawere gi magina kendo nonegi moko kuomgi. Tine nyalo paro ni mano bedo rapar nyaka kawuono miyo stine nyaka sani jo Afrika dhialo odiochieng' mar nyithindo mag jo Afrika tarik 16 madu mar 6 kadu mar 6. To mano nokelo lokruok maduong' e Afrika ne nyathi mar Afrika. To market mana gima neno kotimore cha e Kenya ka higa mokalo du mar 6. Ma nyathi nowuok oko kata joma tindo nowuok oko mondo minegi kede ne ratiro kendo ne gikede ne gik mane giwacho ni ok telo makare mane gineno e kinde no. Kendo ne gikedi gi gik ma giwacho ni samoro jotelo mane nitie lemo mag telo nok winji ywak mar jopiny. Kendo ne gikedi mar kwedo moko kuom okenge mane itemo kel kokalo kuom chike ahinya to chik mar paro mar chik mar omenda ma higa no. Kendo gikone to remo nochwer kendo nitie mamoko mane onegi manyaka sani familia moko nitie mapok oyudo ratiro margi. To kata ni moko familia duto mane owito wedegi kata mane wedegi yudo hinyruok pod wago sigandgi
nchineno ka pod nyaka sani pod imanyo ratiro ne Rex Masai mane ochiel kod Magina kendo buche pod dhi nyime motegno. Amor ni koro mano dhi nyime motegno nikech ene do inene. Wanyalo paro familia mar Denzel mawuok Kendu Bay mabende ringre noduogo kwany mana bugo moro mar Kware ma gwenge mag Thika kucho. Kendo maneno ka nyaka sani pod nitiere ywak ni yawa to dibeni no nege kinde ng'anyo nikech noduogo lal mane thuolo no. To mago gin gik ma nyiso wa rapar mar kaka ne higa no chalo. Nyocha ni notimo sigana mar rawera mane ogo kod bunde kendo nyaka sani tiende ni gadhola ma ok onyal kata wuotho. Mano mancho natimo sigande Kayole ka. Koro ma nyisi ni pod nitiere gik mathoth ahinya, adhonde mathoth ahinya ma pod nyiso wa gima notimore higa mokalo. Koro sani en saa mar ng'eyo to higa achiel bang'e wasego okang' mane. Kech king'eyo jatend piny Kenya kinde no kano chungo ko kendo mowacho ni yawa go bada piny abolo piny paro mar chiko omenda mano rawere gi ywak ni kelo osuru mapek magoyai manyalo biro hinya jopiny alware piny. Jatend piny nochako lando kendo ni okawo okang' motegno mar neno tim lokruok e sekta mar obila kendo mondo mi tem luoke obed manyien mondo mi kik wayudre obadho moko ma samoro kata midhiero moko mag chielo ji kata nego ji kata mako ji kata lal kod ji e yo moro ma ok odhi kare. Kwago turubini gachiel bang'e pod wanyalo wacho ni ok wachopo kama ne lek mane nitiere bang' twak manochiko jatend pinyno kaluwore kod mago matimore matine manyocha ni. Wantiere kod okenge mane jatend piny owacho moriwo koda ka duoko nengo mar pek mar ngima mabende sani na achiel kuom ma jopiny pod nyalo goyo mbaka ka wacho ni pod ok obedo mayot ahinya kata obedo ni okenge moko osego ahinya to kaluwore kod budget manchene osom tinende ni. Ywak ne nitiere motendore koda wach mar neno ni jotelo kotiyo kod thuolo mag intiere godo mar nyadhi kata mana tiyo marach kod omenda mag jopiny e chendo mag giwegi ka koro jopiny titango negi sunga kata samoro ichiedo mamit e ute jotelo to moya madung mamit kata suya madung mamit no ifwadho wuok gi dirisa to chopo ne jopiny yoko to gikone to ginok giyud kit chiemo mawuok kanyo mondo mi gichamo donje igi. Mago gin gik mane igo e mbaka. Sani higa achiel bang'e ng'eni jowete wabro go wiye. Kanye mwasechopie pod anyalo wacho ni nitiere rem manitie kata obedo ni nitiere okenge moko kuom jotelo osegoyo mar duoko piny nyadhi ng'ai gik makamago ma samoro kelo sigu kata kelo nyiego e kind oganda. Erokamano ahinya. The Governor. Piny pod wuoyo. To e kaka wanene ka ikete ayanga. Higa achiel bang'e. Nyaka ne ng'anyo timre pacho ka. Nitie gima jawer moro koni gima inyalo buonjne. En penjo ma okagore kendo tuoke ng'eny. Taparo ni gima tie ma pod chuny wachen ne lokruok pod ok otimore malach. Ken otemo rango nito achiel kuom gik mane miyo joma tindo kata rawere matindo nyodhi e ndara. To king'iyo nyoro sigana manyo tim kod tipo mopogore opogore kata TV mopogore opogore pacho ka nyo nyisi ni dhano pod nigi chwer mar chuny mathoth kendo dhano pod ok oyudo ratiro. To mae mamiyo bende wariwore kodgi ka pod wakwayo negi mos nikech ineno ka dhano pod ywak. Nitie joma pod ywago nyithindegi ma pod moko nolal godo miru nyaka sani. Kanye ng'iyo sigana manyo wuok godhiambo e gine mopogore opogore tinno ka dhano pod nigi chuny mang'eny ma pod chwer. To we akwonga duoge kama Ken teneno nikech nyaki kwongi ng'ini to en ang'o manyo otero rawere gi e ndara. Ang'o mane gidwaro kae tibiro ng'iyo to gik mane gidwaro gi mage masamoro setimore kare kaka Ken wacheno to gi mage masamoro pod ok ochopo kare. To ma pod ok ochopo kare gi keto piny Kenya kama nade ponono apaka moro chako duogo kendo kaka waneno apaka temo go yieni kendo no kapaka jo chalo gima biro kendo to ching'en wachomo chieng' tich adek me kore dhi pare odiochieng' ni kata jogi manowito ngimagi to ka pod ok wachopo kanyo to en ni moko kuom gik mane jogi dwaro rawere gi en achiel gima iluongo na accountability, bedo gi ler kaka itayo piny owacho, bedo ni piny owacho tayo kendo tiyo gi mwandu mar jopiny e yo mowinjore. Machiel kuom gi ne gipenjo ni nyaka wang'e ni to piny Kenya miwacho ni chulo gope mang'eny ne gidwaro audit mar gope gi. Nto Kenya nigi gope adi nikech inyisowa ni wachulo chiegni atamalo 60 kuom omenda mwachoko
en gowi maromo nade wasechul maromo nade to ng'at mane manole. Achiel kuom gik man bende ne gidwaro ni mondo jatend piny William Ruto ne oduok siso mare gi milumbe mar olo gope. Musiko ola ma kowuotho matin to ochok ka bende pod en gi miluma to bende pod olo gope kata sirikal pod olo gope gi. Accountability ni king'iyo to anyalo wacho ni ewi achiel kuom 10 anyalo miyo piny owacho 2 e weche mag accountability nikech podi kaka piny owacho timo gige podi do ka umore to nekech ichake ng'iyo gimachielo mane waluongo ni wang' teko kata impunity ma piny owacho kata jok matiyo piny owacho jotima gik moko ka giwacho ni biro tera kanye ang'o mobiro timo. Magi gin gik mwayudo ka pod nitie gima waluongo ni impunity, wang' teko ma piny owacho jotima gimoro gi wang' matek. Ibiro yudo ka ntiere gimachielo mane chuny wach ne gitamore pend chik kata paro mar chik mar omenda ma 2024 mane gipodho godo ma giko ni jatend piny noting'o bade mane ok otimo ng'o, ne ok oketie koke. Gimachielo en weche mag lemo mantiere piny owacho ma samoro ok owinjore obedi. Ne ntiere kachacha ne ntiere lek kineno advisors kata jok masomo piny owacho kata jatend piny William Ruto paro ma advisors ne ntiere kamoro amora to dwa bedo kod gi mang'eny ma jatend piny ne oluongo press conference ko twak gi piny mowacho ni adhi duoko advisors maga piny. Ang'o ma waneno nyaka sani kech kaka wanene ka ting'eni wan wabole gima nitie ke jopiny bo ong'eyo waneno ko medo gi kendo koro igi thothie moloyo maneni kacha. Ting'eyo ni koluori gi advisors mang'eny jatelo kaka senior J biro nyisi ni gima miyo ng'ato bedo gi advisors tiene rieko ni onego medre koluori gi joma riek. Koro kanyo to wawene jopiny ni kirango William Ruto sani kama obete gi kako tayo piny owacho gi jok momedo advisors gi botimo gige ka ng'ama riek. Mano penjo mabiro weni mondo iduoki. Gimachielo ma jogi ne dwaro ni mondo chuo commission mar IBC. Seche ka nekech ni waonge gi IBC ke jorwere gi ne dwa ni ket IBC mondo mi ging'i ni to jotelo ma samoro ok lure gi kaka jopiny dwaro inyalo duogi nade dala. IBC waneno ko chuogi makmana ni penjo nitiere mathoth maloyo duoko gi kako beti mamano ok wadwa donje nikech jopiny bende neno kaka giode. Gimachielo ma rawere gi ne dwaro ne en weche mag SHA, weche mag thieth. Ne iwinjo ka ne giwacho ni mondo duog Linda Mama mayande minene konyore nono ka gidhi kuonde mag konyruok. To Linda Mama no waneno ka nyaka sani ok oduoge. Weche mag SHA gi chudo gi lokruok mane timore e sekta mar thieth. Nyogi dwaro ni mondo mi weche mag SHA gi chung mondi matin nyaka chop piny owacho kito kenge makare kaka inyalo taw weche mag thieth. Magi kipenjo to jopiny nyalo mi duoko nikech jopiny ema dhi osiptende gi. Ok adwa wacho ni gitiyo kata ok giti nikech koro sani en kama igoye gigi peksen mana ni kata odoko ni sirikal osetemo ng'iyo ni to ere kaka SHA gi nyalo tiyo pod nitiere 1 2 3 thuoke moko ma samoro pod odong' ka ochikore manyalo dwaro mondo yuogi tupa mondo mi giti. To kiwinjo josiasa ma samoro chiegni gi jatend piny gibiro nyisi ni gigo tiyo. Mogik mondo mi waduogie bathe en weche mag housing levy, ushuru mane dhi chok mondo mi ger godo utegi. Mae bende king'iye to chalo rarangre, ochalo gima dhi ng'ene rarangre ok ng'e kodhi onyalo dhi gi wiye to onyalo dhi koduogo bende gi oka tiende. Koro kumo dhiko gi kumo duogo ok ing'i. Eka e weche mag siasa bende nitie maparo ni wabiro goyo ibiro iduogo ira kocha mondo je bende oyudie thuolo kai to wang'iyo ni to apaka gi kama koro wachomie ni wan kama nade to ni lessons mage ma bende jatend piny gi sirikal mar William Ruto bende nitiere lessons mane walanye gini to ng'anyo ni duto gi gik manotimore wewa kanye. Ero kama na nyasi ni kaka mana kaka kede koro migi ogweno gavana. Ing'inwa ikolnwa ye ni gachiel bang'e wan kama nade. Ero kamano kora luongi ni Bati kosa luongi ni Odera Pombe Kani. Luongi ni Odera Pombe Kani. Mane mang'iyo. Ero kamano Odera. Aparo ni nyaka wakwong wang'e ni to ang'o manokelo ng'anyo.
gima nokelo ng'anyo ni hie ne en ni paro mar chiko omenda ma higa mokalo ne biro gi paro moko mane dhi keto ngima ja Kenya kama tek. Nikech ka ning'iyo ni wacho ni nitiere kit osuru moko mane dhi keti madhi miyo gigo ma ji tiyo godo pile ka pile, gik miluongo ni basic needs, ne bechgi dhi lokore marachie mokalo. To mano ne timore sama ja Kenya bende ne yudo pek, nikech nyaka ne wachak bedo gi Covid, ochumi mar Kenya pok obedo maber. Nikech kane Covid obiro, to gik mang'eny no ochung'. Yore mag yuto mag ji mang'eny no ochung'. Pinje mang'eny mane thoro konyo piny Kenya e juso ochumi marwa bende nokoni ooyo, gini tek ne ji te, ubende temie uru kaka unyalo kiun. Ma ne keto sirikal kama tek, nikech sirikal tije ne iriembo gi gik moko ariyo. En osuru michoko kuom japiny, to gi pesa mawuok kuom pinje maoko kata migepe maok mag piny owacho, mondo jole budget ne ni mondo kotim ang'o odhi maber. To ka gigi te chalo ka gima noduono, to koro japiny ema nyaka sirikal ne duogire. Tema ne jo Kenya koni ooyo, wan jogo ahinya to ma nigi musara, musachwane usetite makoro dong ni chalo ka gima watiyo na sirikal, to monego bende sirikal kawo kaka osuru ema koro duogonwa, nikech oyoke makamo chope. Kata mna sup mimadho ni tieko tich ni dwa dhi godhiambo ni koro idhi madho sup ni ok inyalo. Imiwacho ni payslip ni odi, ma giminyalo time, gimiluongo ni disposable income, pesa ma balang' betie godo, iwuotho godo, icherori godo, itime godo gigi moko, nok nyal yudore. To kendo koro gigo mwadwa dhi nyiewo, obed chak, obed mkati, obed ang'o, bende pod koro idwa dhi go wiye mondo ang'o osuru chak oyudre. Japiny nokoni ooyo, ok timre. Mano ema nokelo ng'anyo. To bende nokelo ng'anyo nikech joma ne nitie ofis piny owacho, to gi lange, to gi wabunge bende ne thoro thiano wach ahinya. Nikech japiny konegi ni kong'iyo proposal karibu 22,000 mane budget committee owacho ni koro finance bill nika miwau proposals mondo wang'e, kata chiel mano bedo considered ne onge. To noternegi proposals mahinga 20,000 gi jopiny, kembe mag ji giwegi, ji associations mang'eny, ISPAC, obed engineers board, no oro kako ni ooyo kuma Kenya nitie ni tek. We kuru medo surugi magi duto od bura no otamore mokone ne gi ng'ong'o ne jopiny. Emomiyo kano chopo chieng' mani kalo gini, to gibeta od bura kanyo, to bang' dakika 30 to ni gini gisekalo. Mane mamiyo koro rowere mane nitiere oko ka gi ng'anyo wacho ni koro od bura ni nyaka wadonji. To higa chiel nyaka ne gini timore, mana kaka jowadu osewacho. Adira makende en ni nitie gigo mang'eny mane William Ruto wacho ni gibro timo kendo gibro loko, mapok otim. To inyalo yudo ni pok otimgi nikech either en weche mag chik or nikech en siasa. Mabeyo moko bende osetim. Nikech king'iyo finance bill ma 2024-2025 maduto iluongo ni finance bill 2024, bende ne nitiere moko matindo mane beyo. Tigeni kane jatend piny oneno ka koro jopiny owuok oko kilo chamo koni ooyo an bende ago bada piny gini atimo nade, akiro oko, nitie moko mabeyo mane bang'e to od bura duogo kale ka koro sirikal noselos mar Manywanda kuse broad based ni Manywanda donjo kode sirikal makore lach. To nitie moko makoro John Mbadi FCPA noduogo kelo e od bura dwe mar 12 mokalo mane odhi through. Achiel kuomogi mabergo ne en ni pesa mar aherini yande ni goga wiye kiyude. To koro proposal nokoni ooyo pesa ni mar aherino komigo to mite maonge ni sirikal go wiye nikech nosechami osuru kitiyo. To koro mari matin mar aheri ni koni ni koro in sama koro onge gimitimo ni mae michamo kidam be nyocha sirikal poti mang'o dwa. Mano nokoni ooyo
wena joge oyud pesa gi. So nitiere mabeyo mane nitie finance bill 2024 mano nini. Emomiyo sani bende koro nyaka wapenjre nikech ng'eni finance bill 2025 bende nyo okale od bura juma mokalo. Mapani jatend piny onego beni goe koke kopoko goe koke mondo koro bed chik. Nyaka bende wang'e ni to ka finance bill emano kelo gigi te ma higa mar 2025 to chalo nade. To bro loko ngima ja Kenya nade nikech ng'eni kano segol macha magik moko dhi kokwe kendo chako riti ju higa chiel nyaka wakole iye mondo wang'e ni to bende nitie ber koso podo racha kaka moro chane rach. Adira makende en ni John Mbadi nyo temo matek ma finance bill makoro wan godo ni nitie kaka en gi gimi nyalo luongo ni relief moro, nitie ber moko minyalo nene mabiro konyo japiny. Tadira makende en ni ber gi duto tete ma jo Kenya dwaro ok nya biro dichiel, gibiro kidam. So kwa ng'io finance bill ma 2024 to gi ma 2025 wanyalo wacho ni finance bill ma 2025 ni to kata gi budget duto nitiere gigo moketie mabiro bedo maber. Maricho be yande nitie mamano bende nyaka puojo od bura nikech nitiere gimoro kanyo mane wacho ni KRA nyalo bukra buka to koni koro inodera nikech shati mirwako ni anto shati nini tadwa ni kata jo DCI odonjere. Kit shati ni ok en shati mirwako kimiru. Agwelo gi agwela ma very alo abide kura agwelo gi agwela gi nyalo biro ira sasa magier. Ngama thurgi kunye mula samoro in guri mar mula to e mani yude giti. Ano ka kori rocha ko kwenye weche. Guri mar mula. Koro keni ke arone nanana ni soup ma ogweno nyionwa pile kwa tieko chenro ni. To golo pesa kani. Makata ka uno dhi nyionwa ne. To nyakonye. Kit ten manye watene gode. Ufangano ne nitie. Ano tena. Moro manyodo atimo koro ni wacho ni to ogweno ne gik motimo pesa ni ogolo kanyo to gigone mna Safaricom simo to gikoni ornwa M-Pesa statement mar ogweno to ging'iyo to gikoni ogweno ni chal ka gima nitie kaka pesa moyudo to gima wacho no oyudo pogore. We wagone kwano mondo wakone ni en gi pesa wa maromo kama. Jood bura nyoko ni oyo okinya donjorie e statement mar pes japiny kata mana account mare kado okomi thuolo nikech mane paro mane nitiere gini ni omiya KRA nafas ni gidonja to gitim mano paro ma jood bura nyoko ni oyo ok nyal timore. So mano ber nikech gin bende nya gineno ka gine en achiel kuom gino mane kelo ang'owa ne dwa chako kelo gimoro machalo fwere. Emomiyo mondo katieko awach ni nyaka wagoma chiemo to wang'e ni finance bill chato gi finance bill ni nikech adira makende en ni uchumi mar Kenya mondo bed maber en ni to budget chalo nade, en ni to proposals moketi mag dhi choko osuru chalo nade nikech mago kabeyo to wang'e ni adira makende en ni wuoth mar chako bero uchumi September nade osechakore. To kapono racha kaka moro chane rach to bende wawacha gi chir ni onge kuma wadhi uchumi mar Kenya pod bro timo ang'owa bro bedo marach. Emomiyo kata kwa paro higa chiel nyaka ne jo matindo donje ng'anyo no jomoko bende nitie madito mana nene ng'anyo no mandalo no gi lugo gre ni jensi nyaka wapenjre ni to ochumi chalo na nikech ochumi emise mar piny moramora ko ochumi rach to piny rach to bende nyaka wapenjore ni kata ko chumi ber kata ko chak wuoth mar lose maber tang'o gi kendo mane nitie mapodo waneno mang'eni ang'o lose kwaduogo mago bende nyaka wang'e ni to okang' mage mosego e rito chik ratiro mar oganda to gi bende jotelo kech macha ne winjo ni ng'ato dhi kamoro to koni ng'eni tai marwako ni tai mana $80,000 osa matwe ni mamna lo mana eka chiel kibiro thurwa malo eka chiel to sani milion mana giwie ineno. So bende jotelo sedikore bende gisenyiso chia mar ofise magin godo no bende giseluoro jopiny nikech jopiny te mano keto gi ofise gi. Erokamano. Kech ing'e bati kapodok wa loke ntiere
chien kacha ni neno ka jotelo no siko no mana ni dung mar nyuok ok mon teri e chiro ni kata nyuok dung manade to samoro bende gisiko giwacho no ni kut mar nyuok ni bende ok mon teri e chiro nikech samoro ukinyi kama saa 4 kidwa tero nyuok tino ka koro nyuok kuoto ga to ne giduogie ni kato doko ni kut neno ok nyal mon teri e chiro to samoro nyuok ni nyalo bedo gi sei ka kitere ginengo midi use go koro mae no miontiere okenge gi lessons manyocha ni wapuonjore mang'ini wabiro duogi ni piny en mar jopiny bende ni wang'eyo ni risasi gi tiagas kende ok nyal tayo piny bende gik kama risasi gi tiagas ok nyal konyi gik kama koro bongo maliw gi paro maliw to gi winjo jopiny ema nyalo miyo itayo piny. Erokamano ahinya. Aneno ka inyisa ni wakawe yweyo moro madundo matin kata kamano kod pod wan kod atonga mopong' gi weche mana e weche mag gik manotimore higa mokalo ogai mar ODM Raila Odinga ni oloso kowacho ni en gima pod miyo chunye bedo mokuyo en ni tamruok moko kuom orage mane sirikal noketo mbele mondo yar piny Kenya en achiel kuom gik ma pod miyo kuyo higa achiel nyaka ne gige temre. Ma nyiso ni oganda chalo nare nikech gima joma dongo neno samoro ko bet piny joma tindo samoro ok nyal neno kata giidho e ngas. Ywak ni no bet kowuok kuom Raila Odinga e kinde mano romo kod jo tend migepe gi jatend piny William Ruto. Wabiro duogo wang'e ni to joma koro donjo kata joma dwa tiyo kod chenro mag ng'anyo e diro ajenda mag giwegi sirikal owinjo bed ni timore kodgi nade balance akere kike ma sirikal nyalo yudore e rito jopiny gi deal kata keto inga ne joma richo mondo kik donjie e weche mag paro mar chik mar omenda gi keto mise mag japiny kama chalo nade nikech jopiny bende nowacho ni ko giwuok kuom sirikal mamalo to gibiro ng'iyo sirikande mag counties bende mondo gino chakre ni wuok malo to dhi nyaka piny mag counties to setime ang'o gini ma gin bende nyalo reso piny ni nikech kopo ni malo kethore to piny ochung' motegno to piny nyalo chako siro malo. Waduogo bang' thuolo machuok kende mondo wawe thuolo ne Ramogi FM obed kod weche manyien kata kamano nyako Ramogi nyalo oro ote mari mondo wakawie pachi kaka wanene makawuono an kai lo Victor Tino maka juma kaka na wacho an koda Fredo Bueno the governor maonge gi portfolio kata kamano office to entiere godo portfolio Ken moga ya kwa Perez de tire kanya kwa moga kache kwa sini aje bonyo wakao yu manadundo ka wadugo to pod wan gi twak mar chenro mar kaka wanene gi kinene to mithuolo Ramogi FM mondo nyime gi weche manyien tinyalo oro pachi Ramogi TV namba en 3 ma en kaka wanene Ramogi TV gi Ramogi FM. Kodwa e penj laktar tich ariyo tarik 24 dwe mar auchiel higaniendi kausirni kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga kolero ni matut ewi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Penj laktar gi Ruth Otieno saa 12 mamidhiambo kik bai. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng'
Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya Nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakwar Gajuang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakwar Gajuang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen Nyakwar Gajuang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakwar Gajuang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Erokamano ahinya Nyakwar Ramogi, waduoge kaka waneno Ramogi TV kae kinde mar Ramogi FM pod dhi nyime kod weche manyien. Wadani mondo wang'iye moko kuom ote ma uoro kaka ng'ano ma rajal mani kod winjo kachiel kod chenro mar kaka wanene kaka iluwo chenro ni. Ano ka Felix Ojwanga kantiere Asat Beach wacho ni bati an gi weche ariyo. Mokwongo, jotendwa mantiere broad based government sani gisayo Gen Z mondo kik bed gi ng'anyo, to Gen Z emomiyo sirikal no chuogi. Mogik, gima ok ang'eyo, josiasa gi ka giluongo ng'anyo to ber, to nyithindo kata jopiny kuluongo ng'anyo titiyo godo, ma nyiso ni kara gibe gitiyo gi nyithindo gi sama giluongo ng'anyo. Mano en penjo mar Felix Ojwaka. Gin penjo ariyo. Mokwongo en wach mar broad based miwacho ni jotelo mani broad based sani kone seyo Gen Z kata jomatindo ni kik dhi ng'anyo, kaso josiasa kuluongo ng'anyo to ber, jomatindo kuluongo ng'anyo to rach. Amor kodwa ahinya antiere Manyata Kisumu. Samuel Pride owacho ni onenowa kendo omor ahinya. Giket mana lamo, mano Roy ema wacho kamano. Kang'eyo ni joma gi moket lamo samoro nyalo bedo ni jopiny, jotelo kata joma nitie kaka wanene. Jalni obedo gi penjo ariyo. Ojwaka Felix. Gavana, aneno ki Kalambi umosore gotas mapiyo e wacho. Oking'ene rawere matindo gi gima miyo josiasa ok mor gi ni sama giluongo ng'anyo to gituge pawo josiasa. Ma josiasa madwa ni gine ma gituge pawo no. Koro josiasa dwaro kinde duto ni gine ma gibed in charge, gine ma winjgi. Taparo ni rawere koluongo ng'anyo to nitiere gik mamiyo giluongo ng'anyo. Josiasa bende koluongo ng'anyo to nitiere gik mamiyo giluongo ng'anyo. Koro katiba article 47 machiwo ratiro mar ng'anyo to gi jo Kenya chiwo pachgi ok nondiki ni josiasa ema nyalo ng'anyo. To wach ni ja Kenya mora mora manyalo dwaro ng'anyo, manyalo dwaro petition government nigi ratiro no. Koro aparo ni josiasa matemo condemn jok mang'anyo gi ang' noduogi e bathe kose duogi FM to nyaka ging'e ni ng'anyo en ratiro mar ja Kenya mora mora. Ok en a reserve of any particular a group mar ji. Ok oganda moro, ok josiasa, en mar jo Kenya te. Ja Kenya mora mora madwaro ng'anyo. Kata yine masani yero niki wuoko koka eto kiringo matin tiko mana ni haki yetu Uyeni? Okay, Ken Muga. Gwino wacho ni
josiasa luor ni samoro ka nyithindo ang' otugo ahinya e pawgi pap magine magi jatugi to samoro ginyalo golo gol ginyalo timo chumbe mag gol kama koro kata kamiloe onge ma kelo luoro mane ing'eni luoro to onge malich ahinya mak mana ni e kinde duto ing'eni sama ikedo ne ratiro kata sama imanyo gima nyalo kelo ber ne jopiny to kapo ni weg lek obolo lek piny kata samoro ng'iewo weg lek kata samoro oywa weg lek makoro wigi owil gi gimomiyo ne gichako gimoro to koro kanyo gikone tiyudo ka samoro ber mane gikedo ne cha koro lal nono. Koro aparo ni mana ka Fred winjo wache no dhi tuge paw ng'ama ndwa ni mondo mi olokre no nyiso ni koro jal ni koro okawi mokeli ire koro onge ng'ama chielo manyono tiende. Koro kidieny mar rawere matendo kata joma nitiere kod lek machielo maging'iyo ni samoro nyalo ti godo mar mondo mi ober piny e kinde mabiro en mane koro kanusechako ni wadhi e yo makama to samoro nowacho ni yore mamoko mag ng'anyogi to samoro dibed ni samoro kelo midhiero kata kelo thoe makagi kacha to koro gikone to winjore bed ni pod wabedo kod piny maber kata ok wadhi mana ndara. Koro aparo ni duond rawere pod winjore bed ni bedo mana duond rawere ma kapo ni nitiere wach moro manitie to pod itiyo kod thuolo manitie ma inyalo ti godo mar mondo mi siem godo joma ok ti makare to ka gidhi ma obedo jomoko bende tiyo loke gir ohala ma samoro iyudo kata kamana rawere matindo go gin bende koro samoro giseng'eyo riekni moko ma inyalo many godo gimoro kuom joma moko ma samoro siroga chenro mag kedo natero ma oganda gi koro ka samoro iloke gir ohala moro ma bedo ni koro gikoni to lek mane ing'iyo mar mondo miyo gino kel lokruok ne piny cha bende koro bedo ma onge. Koro aparo ni en chiewo mowinjore bed ni oganda chiewo ma kapo ni ne usewuok ni kedo ni demokrasia gi yore moluwore kod dwaro mar chik to en mana mane momaki nyaka oko magikone ok wayud ni koro samoro in mane wuok mikedo natero mar oganda ichak bedo gi thuolo machielo mar bedo kanyakla kod joma ne samoro dhi ataro gi ratiro mar oganda gi koro chako nywandoru kamoro achiel koro piny ok bed kod lokruok. Koro lokruok ka nosewach ni chakore to dhi mana nyime kamano ma ok wabedo kod odheru achiel moting'o joma iwacho ni joma richo odheru achiel moting'o joma iwacho ni joma kiro luongore ni gin joma owinjore bed ni kelo lokruok ne piny. Erokamano ahinya. Aneno ka indika weche nitiere apa ni Jay Bonyang nego wiye gi mano. Shida mara gi ojende maluongore ni Gen Z ma jal moro iluongo ni Stephen Mbom kantiere Mombasa en ni they are more reckless and less conscious. Ng'anyo masani is not genuine. Giwacho ni gimanyo ratiro ni Albert Ojwang, yet we lost very critical people in Luo Nation as a result of police brutality in the government of Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i, yet oknene giwuok oko to fight for those people. What is new now, Mano Penjo? The youths are used by the politicians or the political class to fulfill their political want. Steve Mbom kantiere Mombasa mawacho kamano. Jay Bonyang nyalo riwo mae kachiel kod machielo ni joma tendo gi they are very reckless, gin joma ok hore kendo gitimo gigi gi teko mathoth ahinya ma samoro ok odhi kare. To wacho ni nitiere bende moko bende mosetimore chien ma samoro mago to nokone ahinya ka ji ogole duond gi. Ang'o ma dibet ni timore? Erokamano vio odira pombe kali vio Jay pod yote roho. Yes. Waburo mnang'iyo go. Apa ni adiera makende en ni ng'anyo en ratiro mar oganda. To chik mag Kenya bende ochiwo kaka ng'ato kadwa dhi e ng'anyo gigo monego tim. Machiel kuom gi en ni iwacho ni obila idhi e tesend obila tiwacho ni wan kaka wanene wadwa ng'anyo chieng' tich abich to ng'anyo wani wadwa ni wachake kowuok e ndara ma Malim Juma ka kwachomo Jipot. Yes. To wadwa time kochakore saa 4 nyaka tok saa 7. To kinde mwa ng'anyo ni ma wach madwa choro. Wach wa maduong' en ni Fred osebudho kapok onyionwa anti-theft koro nyaka wasunde mondo tim ang'owa. Koro nyaki wach no obila gigo duto tete midwa dhi timo e ng'anyo ne. To bende iwacho ni sama wang'anyo jok mabro coordinate wa gin ng'ane giri to magi e numbers gi. Nikech kama notimore to bila bende koro bedo gi yot ni ng'eyo ni ng'anyo madhi timore ni
en ng'anyo matimore wi gima kama to jogo ma ochung' ne ng'anyo ne gin ng'ane giri. Mane gima chik dwaro. Tadiera makende en ni ma okusebedo katimore. Tadiera makende bende chaka wach ni sama ji olando ng'anyo kaka koro miwacho ni biro timore chieng' tich adek ni. Bende nitie jogo makao nafasno mag kele maundu. Adwa koni ni kata kaka ng'anyo manyo timore juma mokalo gi juma manitie cha. Nitie gik mang'eny ling mwasewinjo kaluwore gi ng'anyogo. Nitie ng'ano mawuok ot to koni an gino motimore ni ok berna, adhi golo duonda mondo bende okwana kaka ja Kenya mowuok koko mar kwedo gigo maricho. To nitiere jasiasa moro machalo kaka koro ni Ken Muga manyo kom moro e boma ka. To ng'e maber ni gavana mani ofis. To kone joge moko ni nikech gigo manye gavana oloso maber ka, mamiye maksika, mamiye neno notiyo, dhi ukethna gigo. Koro sama ji ng'anyo ni, to Ken bende nigi joge moko iye ka, madhi timo ang'owa, madhi kelo tulo, mondo wach ni ng'anyo manye bati oluongo mamuol cha. Ng'anyo cha nyo okethore, ng'anyo cha nye nie maundu, nikech gino mitimo en ok timo ang'owa. Mike Mbuvi Sonko ne owacho ni ndalo moko ka en gavana maboma ka, to sama ne jo Azimio timo ng'anyo kata ne jo kod gini bende oselokore mang'eny, to ne gipango magiket jogi madhi timo maundu e kinde ng'anyoni. Mano okoni gidhi nyaka yad to gimanyo mitokni moko moti, to gikelo tang' iyudo to jogi gitimo ang'owa wang'o mondo ne ni koro sama wacho ni gini ng'anyo notimore nade, ni ng'anyo ma jo Azimio ti wacho ni jo Azimio notimo ang'owa gigi. So jo siasa ahinya ema kawo advantage mag ng'anyogi to ikete maundu. In ne manyo wuotho e kor town gi loth gembe juma mokalo. To bilotelogi. To gibende giwacho mna ng'ama oro gi mabende gikalo kunde mofise mag jogi gi to gipuoyo giwacho ni kiki bed gi luoro, wadhi maber, warito nuboma. So jo siasa ahinya ema miyo ng'anyo madonego bed mamuol timo ang'owa, bedo ng'anyo mabedo gi maundu to bedo gi masira inano. Mar adek mabende nyaka wachi en ni obila bende samoro dhi ahinya. To gidhi ahinya nikech nitie ng'ama wacho negi kata moko bende nitie ma wacho ni sama gitimo gik maundu ma gitimo ne jo ng'anyogi to koro mit negi ber negi e chunygi. Emomiyo sama ng'anyo dwa timore mamuol, bedo keto ng'anyo mamuol nikech interest ng'eny, jok madwa donjore e gini ng'eny, jok madwa kawo advantage mondo kethe bende ng'eny. Mana kaka Ken mowacho, jomoko bende nitie mang'anyo ni ohandegi. Nikech sama ji oseng'anyo matulo muoch, to nitie kaka gidok ir joggi moko to giwacho ni donge neno, donge watimo, koro miwa pesa watimo achiel ariyo adek. Mago bende nitie. Emomiyo wabende nyaka wagoye mbaka kaka oganda. Ni to ng'anyo idwa tim nade. Nikech sama ng'anyo tulo wuoke konyo ng'a. Mane penjo manyaka waduoki. Nikech ka ji owuok nikech waseneno ng'anyo ma wan jofwambo donge wang'anyoga. To ng'anyo mana mamuol. Ang'a timorega. Wadhi Nairobi la to wakone gini ng'anyo wani ang' wachak Nation Center, to kwa wuok Nation Center, to wadonjo Moi Avenue, to wawuotho to kochopo Kencom, to wadonjo Kencom kidogo, to wadonjo Taifa Road. Kaduoko wa kendo Harambee Avenue. Harambee Avenue kwa chupo Office of the President, to wachiwo petition marwa. Kwa wuok Office of the President kwa chiwo petition, tuwadhi nyaka od bura od mamalo, tuwachiwo petition marwa. Kwa tieko, tuang' wadhi timo debriefing marwa Uhuru Park. Tuwabedo gi press conference marwa Uhuru Park. To bende timore atima mua wuoth marwa. Kikundi mang'eny bende timo mano. Tang'o miyo moko ma nitiere weche mag national issues gi. To tulo nyaka wuogie. Tulo wuok nikech interest mag ji. Emomiyo nyaka wagoye mbaka ni to mana kaka jogo nya winjo ka jok ma nolalo joggi e ng'anyo mokalo kwayo
ni ng'anyo ma tich adek en ni gidwa wuok mondo gipar jogo manotho, gipar jogo manohinyere, to bende gimed golo duondgi ni sirikal ojwang'ogi, to gikwayo ni gin gi ng'anyo mamuol, omigi nafas mondo giyud ratiro margi e yor ng'anyo. Ng'anyo no kochuno ni nyaka ji gwere, nikech ka giwuok awuoka kuma giwacho ni gibro chake, kata ka giwacho ni gichako All Saints, to gidhi Central Police Station to gigolo petition margi, to ka giwuok Central to gidhi Office of the President, to gidhi Parliament, ka gichiwo direction, obila nyaka bi mane ni jogi otimo ng'anyo ni mamuol. To nikech nitie moko bende awinjo wacho ni gidwa bedo gi concert Uhuru Park ka, mar go thumbe to gi miel to gi mor ka giparo kindeno, gin bende omegi nafas mondo gitim gigi, mondo ka gitieko to giwacho nadira makende, wayudo ratirowa. Nikech mano bende ka sirikal ing'eyo ni to en sirikal madewo ratechgi. To ka koro tich adek ji ochiewo to dine ndechni maonge kuma ji kal madhi e taon, nikech chieng' tich adek en odiochieng' ma ji tiyo kadhi mbele. Inyalo paro ng'anyo kane timore higa mokalo, to ni wan kata na Malim Juma Road ka ni mondo idonjne ni Spriti bi Malim Juma Road ka to ni nyaka iduok penjo. Tiduoko penjo nadi to man ndara ma pile pile tiyo ka ng'owa kidhi ofis. Ni golnwa kipande ni, golnwa baji ni, oweya ji otim ng'anyo gi mamuol mondo giyud ratichgi, nikech ng'anyo osetimore mamuol e thurwa ka. Ng'anyo osetimore maonge koko. Interest mag jo siasa gi jogo mamoko ma ng'anyo en ohalagi ema miyo tulo wuok. Mondo ang'o motimre, mani penjo maduong' ka, interest gi king'iyogi mondo kel ang'o, nikech sama interest gi medore to remo medo chwer, mwandu medo kethore, mondo tim ang'o, ohala mane, yuto mane ken onge. Jomoko kinde mokalo, anya paro ka higa mokalo ne olokore ni koro ng'any ka kidenyo. Yani kamiwinjo ka kech ochomigo to ing'anyo gi kiwango no. To jomoko nodhi oloke ni ng'any ka kidenyo ni nyiso ni samoro kech mari no inyalo tiyo godo migo kathira thira, mitim timbe moko manyalo timo, kaeto samoro wuon chiemo nyalo neni to luongi tenge. Koro mano bedo achiel kuom yoregi mag yuto. Koro ohala to ken gima ber kirwake ng'anyo, nikech samoro wako ohala e ng'anyo, to kanye ma samoro ja ohala ni en mobiro wuondo ji mamoko mondo dhi otim gima owinjore bedni, gimoko owinjore bedni timo. Nikech en odwa ni mondo mi hang samoro joma siroga jo ohala makamago e ohala miloke e ng'anyo ni. Thothgi gin ji ma gibiro yudo samoro ber mopoto kapo ni remo moro chwer, kata kapo ni samoro obila moro timo ohinyo ng'ato, kata samoro ka gima rach otimore no to wuok kata gi duonde kokok e wi duonde, to samoro ang' nodhi onyis ng'ato ni adong ineno ka gicha no obedo, kendo wan kaka ne risasi ywak maka gi kacha to pod wanyonore mana piny. Koro tim gima inyalo timo. Koro aparo ni ohala makamagi bende keto rawerewa kama rach, nikech ang' joma loke no biro dwaro mondo marach otimre. Samo timore mamuol, ting'eni ohala mag nyalo yude onge, nikech mamuol cha nyiso ni sirikal mang' ne ng'ini yawa. Samoro chenro kata mana nderni ma ang' olor kinde ma ng'anyo dhi nyime, ok oketh nyamburko mar ng'ato, ok oto ohand ng'ato, ok okwal mwandu ng'ato, to nitiere pek ma nyaka sirikal winjiga e kinde ma ng'anyo kata mana mamuol no. Nikech sama koro chung nyamburko ma koro ji wuothe ndara no kata ma kuom thuolo mar sa achiel mangima, mano nyiso ni chenro makagi kacha samoro ok dhi nyime yo makare. To kata kiwe mano, kech owinjore bedni kata kinde ming'anyo to kitam jomoko timo chenro maggi. Kata kiwe mano, joma ng'anyo sechegi giloro duknigi, giloro ohandgi, moko samoro kunjore bedni nie kuonde mag tiegruok ok gidhi kuonde mag tiegruok go. Joma owinjore bedni chulo osuru chieng'no samoro osuru ok gichulo kech ohala wan gi loro ka mondo mi gidhi e ng'anyo. Koro sirikal pod nyaka winj pek kata obed mano muol maromo nade. To sirikal nyaka pod winj pek nikech chieng'no ochumi ok dongre. Koro aparo ni pod sirikal biro mana winjo. Kech iwacho ni duol ma sirikal winjo ga motegno ahinya e piny ngima en ga sama ji wuok oko kendo mo tiyo kod ratiro ma chik omiyogi mar mondo mi gipar ne sirikal ni sirikal gin ma gikete telo mondo mi otinegi. Koro wach mar dwaro kata geno mabiro bang' ng'anyo e wach maduong' mowacho niya,
Kaponi otime mamuol to siemne sirikal ni ma gima okenge ma kamagi owinjore bed nuketo kare mondo piny oyud ber. Tapani wanyalo bedo kod piny madongore. Wantiere kod bede migepe mag sirikal. Kiweyo sirikal mamalo mabende koro sani thothne oting'o josiasa gi joma moko mabende chuogi e lemo opogore. To wantiere kod bad sirikal miluongo ni doho, ma osebedo achiel kuom gigo mane katiba mar omiyo tegno ahinya kendo notege ahinya. Wantiere kod bede migepe mamoko bende pod nitiere ma pod nyalo kedo e lo oganda machalo duol ma ng'iyo ratiro mar oganda, kata obedo ni pod nitiere nyaw moko ma samoro neno e bede migepegi kata mana duol mopogore manochuogegi. Magi bende pod jopiny nyalo tiyo godo mar mondo wane ni to wanyalo chopo kanye kodok korka weche mag neno ni ratiro oyudore ne jopiny. Amor kana nyicha neno kaka ne jatend migawo mar omenda John Mbadi kinde ni nyicha ne otiyo kod thuolo mare. Ka iparo ni e higa mokalo achiel kuom gigo mane jopiny yuaga ahinya ni ne ok otim, ne en kawo pach jopiny chenro mag loso budget kaachiel kod chenro mag loso paro mar chik mar omenda. Ma king'iyo higani kaka nowuotho kata kaka loso gi jopiny gi kit duol gi kaka notimo limbe opore kata mane kuonde ma jopiny samoro ng'iyo ni kuon gi samoro jatend migawo mare ngadho mare ok nyal chopoe. Ting'iyo ni duol mane jopiny ochiwo higa mokalo no pod tiyo nyaka sani ma jatend migawo mar omenda ong'eyo maber ni kok otimo ma moko kawo pach jopiny to samoro nyalo biro bedo kama tek, nikech japiny nyalo biro wacho ni gini no uketo no keno kawo pachwa to nyalo biro bedo ne matek. Koro aparo ni en mana medo paro ne sirikal ni pod ji neno, pod wawinjo, pod wantie. To sirikal biro paro gima notimore higa mokalo cha to wacho ni ok wachak wadok kacha. Ok apar nochuno ni nyaka to remo machielo chak chwer, ok apar nochuno ni nyaka to bunde moro chak muoji. To aparo ni kech achiel manotimore ni en rapar minyalo ti godo. En mana medo paro ne jotelo ni king'iyo gima notimore cha ok owinjore bed ni remo cha dhi nono, ok owinjore bed ni thuolo manokaw cha dhi nono. To aparo ni wasechopo kama lokruok ma kamano wantiere godo. En mana medo paro. Kech mana kana nyisi ranyisi mar Afrika ma milambo cha. Apani pod ok wachak wadoke gima notimore Afrika ma milambo kendo. Kaka notimore higa mar 76 go to lokruok osebedo ka nitie manyaka sani dongruok minyalo neno. Malema manyalo biro chung' mawuo motegno cha. En malema mawuoyo ne kech gima ne nyithindo notimo higa mar 70 gi wiye no. Koro aparo ni kanosetime dichiel manotimore no kendo kuom marach tho nowuok e gire monochwerie. To kowinjore bed ni wachak dok e nuoruok mar gima kamano kendo nikech wang'iyo ni en mana paro. To kotim rapar to ji medo ng'iyo ni ang'o manotimore marach, ang'o mwanyalo medo timo. Ne wacho ni nitiere moko mabeyo mosetim, achiwo mana ranyisi mar kaka ne John Mbadi otayo chenro mar iko budget. Kata obedo ni mana i budget no pod bantiere kod to maka gi kacha, nyato king'iyo kod koth gope mowinjore bed ni pod ichulo. Kaluwore kod bende samoro fuok manitiere i budget mar bilion moingo 870 gi wiye no. To kendo ino ka koro osuru iwacho ni ok omedi mar ariya manyalo biro dino fuogno. King'iyo ni samoro kenge moketi miwacho ni koro sani dwani mondo meji ukare mondo choki mondo din fuog cha bende nyalo chopo pare. Koro mago gin penjo mamedo mana penjore mondo wane ni ber nyalo biro bedo. To kwatimo rapar mar higa mokalo, ka wang'iyo ni remo ni owinjore bed ni medo chwer, ka wang'iyo ni owinjore bed ni koro ng'ato tiyo kod rawere yo ma ok dhi kare mar mondo miyo bi oketh mwandu jomoko, mondo jomoko ne ni necho giketho mwandu mondo koko wuogi kata mondo mi tulo wuogi. Kata samoro ng'ato kodesa ng'eni kata mana ng'anyo miwinjo ni nitie mana ng'ama dwaro kata kom MCA Nairobi ka manyalo biro kawo rawere moko to biro keto to ng'at ma samoro MCA manie kom cha itiyo gi nyinge terwako lepe tiwacho ne ja MCA cha emokelo. Gigi timo nyaka gi ng'ama samoro en ngadho ma piny mogik. To en gi gire moro matin ma samoro nyalo chwako go wira were ma samoro yuto margi ne piny e kinde no. Koro en gima ok owinjore bed ni wadino itwa titiyo kod ji e yo moko dhi kare mar mondo miyo duoko kama ne wantiere higa mokalo cha. Erokamano ahinya. Machiegni kendo jawinjo mar Ramogi FM kuom ne yudo thuolo mar yudo weche manyien achiel kachiel kokalo Ramogi FM. Kendo erokamano ne joma bende ne pod oketo wang'i Ramogi TV kinde mano waluwo moko kuom ote ma orka ote thoth. Aparo ni ang' wadhi kod gi nyime matin mondo joma ne samoro ko yudo moko kuom ote ma penjo mowuok ne joma ne winjo weche manyien e Ramogi FM mondo bede gi ng'eyo. Diki Makwero Baba Tony bende pod owuoyo wacho ni chwalo nu mos kendo wacho ni omor ahinya kalore kod kit nyadhi manyo nyiso Mpangano. To wacho ni but ing'eyo ni ng'eny rango sana the negative side more than the positive.
wacho ni in that case you must meet the negatives. Ni ng'at madwaro gik maricho bro mana neno gik maricho. And an aneno ni as much as wamanyo ratiro, we must be objective and not ride on political side all the times. Let's be solution providers and not constant lamentators. Wacho ni Kenya belongs to all of us. Omiyo kik wabed mana joma ywagore kinde duto, to wabed ni to ang'o ma wanyalo kelo kaka duoko kuom chandruoge ma samoro wan godo. Kasto wacho ni Masi kawuok Kisumu, mbona serikali isichukue hatua kwa shida kuwashika waliohusika na kifo cha Ojwang? Maana gima medo penjo. Eye kaka wang'ie nikech obro wuoke kidienye ni mondo wang'ie mamoko bende. En samoro dipio ni yulo e weche mag chiwo ratiro nyalo bedo achiel kuom gik ma samoro nyalo miyo remo pod jaji ni chunyo oganda, nikech king'iyo kata rapar kitime kit oganda tiyudo ka samoro ok gol ng'ate boricha kiko kendo to bende ok go nduru, en mana ni waparo ng'ani itimo gimoro mar kwe manyiso nyadhi mane gimoro timore godo. To bende sirikal keno chiwo ranyisi apane sina jabi no chiwe to gweno ka doje pachi bane no ka imbi nene ni jatend migawo mar omenda John Mbadi osebedo ka wuotho kotemo sumo paro, nyiso ni ojiwo siep to kawo pachi to jotelo mamoko kochakore gi jatend piny bende gisetimo magi okenge kokenge mondo duok mirima piny kapod samoro ji ok oparo chandruok mano beti chien. Gavana Ogwen Bati kapok abiro kar jatend migawo John Mbadi kanyo, yes, to e achom wiye kama je ikelo mondo watik wach mar ng'anyo ni. Yes, ntiere weche manyo wuok e ng'anyo ni ma iwinjo wacho ni lessons mane walan ma wang'iyo to piny owacho no puonjore ang'o e ng'anyo. Jo piny opuonjore ang'o e ng'anyo. To wadu wayudo ni ntiere gik ma piny owacho nyo ko puonjore e ng'anyo. Piny owacho ma wan godo ni nigi dhano mang'eny ema omiya penji ni to advisors ma William Ruto keto moluore mang'eny gibe konye. Kech nwaneno ka piny owacho pod tiyo gi tactics gi mbinu machon mane Moi tiyo godo ndalo mane Moi kweo ng'anyo kane dhano manyo multipartism nyaka sani gidwa tiyo godo gi Gen Z gi. To mae ema nyomiyo jo Gen Z gi nomuomogi nikech challenges ma piny Kenya kale sani opogore gi ma Raila Odinga gi Manyong'o Gini gi Morengo Gini ne kedo ne gindalo chaka ne imanyo multipartism. Koro piny owacho nyaka bed mariek, to rieko ne manyo ayudo ka chalo gi manyo odwaremo gi matin. Omiyo nyithindo gi nyomomo gi. But we wach ni ka ni kan chire gi mancho timore maber e piny Kenya ka. To nche en ng'anyo mar Gen Z ni. Awi no bedo mana marach ne jogo mobila no chielo gi magina. Bedo ni nyithindo gi nomuomo modonje parliament. Monyiso jotelo ni telo gi teko en mar jopiny. Nikech chien kachi neno ka wajumbe gi nega agog gi. Magi maje wacho ni cha ni nyithindo gi jo Kenya te no kelo petition e wach mar omenda cha. To William Ruto mana kaka jine wacho ni kamaleria ni gimochuo yiwie to kogole wiye. Mi wajumbe gi bende ne nyise ni ruoth daga minga. Jasugoi ber. To jogi nyise ni gini rach. Ni jasugoi ber. Ni paka ni ber. Mugi kama nyocha nyithindo kanyo orakore gi wajumbe e od bura kata rigiri. Mane en gima noko nego bedi ne chopo kacha. Koro mano mi lesson number 1 ni wajumbe nonwang'o lesson ni kata ne giparo ni gin gi jorit mapek. Kech winjo kamoko wacho ni ne ok wang'e ni nyithindo gi dhi chopo. Ema no mi inyiso gi to gidwa winjo. Nikech ging'ene gin gi bodyguards, nikech ging'ene gin gi bunde, ging'ene tear gas nitie. No gik kama wajumbe gi ofwenye ni kare tear gas gi bodyguard ok nyal rito piny. Mano en achiel kuom gima ne otimore maber. Ne waneno ka jatend piny Pino ingo ne mogo mowacho na ting'o bada adhi timo achiel 2 3. Mae nikech ng'anyo ne momiyo koro nyua neno ka kata mane tho mar Ojwang ni Albert Ojwang jo Kenya ne pod nyalo wuok oko gi chir ma DG Lagat manyocha ne omokie kom kokoko giko ni no golo tiende achiel oko. Magi gin matunda mag ng'anyo gi. To ntiere gima nyaki ng'e ni ng'anyo gi ok nyal pogo gi siasa. But ok nyal pogo gi siasa. Gima piny owacho nyaka ng'e sani nikech koro ng'anyo mwacho mbele ni nikech ang'e ni sabe reto. En ni nyaka gibi gi mbinu masani minyalo res godo ng'anyo gi. Namba 1 winj gima jo piny wacho.
Sirikal obed mar county obed sirikal mamalo nyachi winji gima jopiny wacho ndalo mane itele ga goko mani wacho nia ingeni kata mana JK kinyo kaka otayo waka okonyal bira ni but in kawuono in medhi VOJ yonge in medhi tayo kaka wanene to kong'eyo ni samori in state your state of mind chalo nade lalruok mori neno jigo mbaka ma by the time makoro dhano bed cha to ni se chalo gi kaka wanene no kineno kaka sudi ni koro chalo gi mama ano ko kiye ni nyalo biro gi sweta moro mara kidora tido ka moket na go max sweta ni maro lendi cha inyalo biro go makori ket ma ka jopiny ng'iyo to gikoni mabe kaka wanene to ka ging'i kata mana ko buya igi nene mfangano kata kane podo kwa chako miel ndi kaka ken ne nyiso na governor tielo itero kama ko kiyud ka ji miel ka dimbele to ini miel ka ji ini dog ji koro magi gin gik ma piny owacho nyaka winji mar ariyo piny owacho nyaka ng'ini e sirikal mitayo sani ni nitiere midhiero mang'eny ma jo Kenya kanie kaluwore gi onge mar tije omiyo sama ng'anyo luongi onge possibility ni ng'anyo mopogore gi mag professionals ngene mag professionals kaka mag dakteche mag jofwambo mago biro dhi maber to ng'anyo mose luongi Mfangano street kacha ng'anyo mose luongi Tomboya kacha nyaka ang bed gi koko nikech chieng' no bende ma ng'ato dhi keye odhi oture duko yude mogo moro duo godo odhi oture duko kwale laptop moko duo godo to malitie moloyo ni government bende ka ne ng'iyo ng'anyo mokalo ni bende no odhi odonje mbinu ni nekech joma rieko onge sirikal okalur mar wacho ka nekech ka ni neno kaka governor ma Nairobi nyoro nyowuok oko to je biro nyisi ni ka no ng'iyo kata ka koloso to yudo ko chal gi gicha Ochicho to en. Ochicho chich. Winjo koloso to chicho chich. Kineno ka ng'ato wuotho chich to nyisi ni macha paro mofuwo ka ng'ato nyalo dhi kawo jomoko gi guns gi jonjore ma obedo haya ni koro tam jogi ng'anyo mano mbinu mane mui tiyo godo chon. Ok nyal tiyo sani. Donge nye gineno ka mano ok otiyo. Kechino ka giwuothe batho bila kama jok moko maricho ma wigi ojanyo jang. Koro gima mondo ing'e sani nekech wuok tijni ok gibi kawo jok mojany ka to nyocha ne gisemiyo gi gimoro gi bilo koro joka dhi riwre gi jo ng'anyo nikech joka noseyudo ni kare ng'anyo ni yute koro gidhi riwre gi joka mondo mi gitim ang'o mondo mi gikwel koro ing'iyo ni to characteristics mag ng'anyo mondo ng'anyo bed successful chalo ga nade kich wambi ng'e nitie ng'anyo moko mosepango kawane civil society kocha ting'iyo ni mondo ng'anyo bed successful en nade tear gas nyaka dire police ok ong'e ni tear gas ni ma jogi dwaro dukni jokuoge ka biro mondo gitimang'o gitur dukni koro nyaki ma jogi gigi mae e paro ma nyalo somo piny owacho nikech seche moko joma riek ma gin god ok dwa tiyo kech aparo ni samoro kosemi ng'ato milion 2-3 moko to ringo godo e kor pap ka oringo godo mano ok nyal Victor sorry mondo nyaka gine mondo bed mariek nitie kaka government nyalo infiltrate e jong'anyo sirikal ng'iyo ni ka jong'anyo gidhi biro dhano 5,000 to sirikal nyaka bed ga 5,000 mamoko ma make sirikal mamuol manie e jogi makisefwenyo ni Tomboya kacha jong'anyo mantiere kacha cha civil society dhi kelo dhano 2,000 to sirikal karo dhi om dhano bende gi lori mamuol ma othiedhi iwinja makore mata jogi to jonga mang'anyo gi bende ji ong'egi jok ma organize gigi we rito nyaka dakika mogik ni koki wuok gi lori mar picha ni dwa kuom ji but nitiere ng'at ma osethagore ma eno wacho ni kata idhi go e risasi ikonye kech ngima no joge Matiagas no kodigo kuomi ng'at ma kamano deal godo tek to gi ng'eny pacho ka koro ka gi ng'eny ting'iyo ni ere kaka inyalo deal gi jogi jotelo sani ng'ini ng'anyo gi jogi loso gi e mbui ma gik ma jogi noneno tiyudo ka OCS moro pod owuok nopango ji gi runge opango bila gi runge ok ti nyaki ng'e ni to katieko mondo awene jowetena ni ng'iyo kweth ma jatend piny osebedo ka romo godo State House jodongo kodhi Ukambani ka odhi ochoko jodonge mokelo king'iyo delegation kata mana mano ya Kisumu ibiro penji ni jende adi mane gini bende piny owacho oseng'iyo ni to influencers mane mbui gi
gin karang'o moseluongi gi e kar jot mar ker mondo gilalre gi jatend piny gin bende giwache gik machandogi. Ing'eni ndalo moko kidhi e kor gweng' kucho to kata kidwa chung' to nitie jotelo mabiro nyisi ni jodongo wane mwuotho kodi wane mwang'e gweng'ni gin sani king'iyo kata mana nek mar Albert Ojwang' ni obila manochwade risasi cha bang' seche matin tineno ka Kenya osegolo mbinu mainano joka tiyo godo machon cha ma obila gi jomoko jotelo dhi kawo geche to biro wang'e chuny town ni mondo mi giwang' police ema wang'o gari mondo mi giwach nang'owa machakoro tisani nikech bang' dakika 3 jo Kenya osenono number plate cha ma giseng'iyo mbui mar NTSA ma ginwang'o ka garino nyaka sani ere ng'at mosewuok ni gache nowang' mane owuok e lela mowacho ni an gacha nachungo Bathu Chumi House owang'. Iseneno ng'ama wacho ni garino mare gari manyocho wang' geche ariyo ka be wuon gari nosewuok gari ka gari dong' nigi wuongi koro magi mbinu ma ok nyal tiyo sani but yadwa nyisi ni gima dhi timore chieng' tich adek dhi bedo makore lach ka piny owacho ok obedo matan nyaka piny owacho address no ni to jogi manyocha nowito wite ni neno mine kaka kaywak mamoro wacho ni jatend piny nogo na simu kaka nogo simu no pok ochako winjo kendo koro mai thuolo ma no nego piny owacho kariek to bedo proactive idhi manyo jogi ma jogi olal kate koda piny owacho ma nolal gi nikech ng'ato be ok lal alala tidhi manyo gi to sani ma no nego bene gimolungi gi e kar jot mar ker to ka gi kacha to giwuok ka gibuonjo to ma piny owacho dil mana gi brokers e diere ka to jok mamulo gik mamulo jo piny ka ng'at mowito janyuol na kaka ni neno wuono Albert Ojwang' mowito nyathine kumoy marach mowito nyathine jatend piny ogone simu bang'e ineno ka gavana Wanga gi timne odonjo kanyo kata odoko ni pek mar lit nitie tineno koluongi mibetie gi jodito moko ori jogi ok mana chudhe ma samoro or matin to chako go bath gino to bende ok awach ni pesa kende kane in gi lit kata ng'at mochwanyi bati emomiyo wach miwacho ni mosni kweyo ga chuny makata ng'at moro ma oyinyi kamoro to biro koni J-Mos notimore to dhano kier iwinjo ka goye chunyi to kilinga linga to medo mana nyayo gigi to mae ma piny owacho kokotang'ie apaka mineno biro ni to dhi build momentum moro kendo masa moro kaka dhi dunyore chieng' tich adek nikech dunyruok to nyaka dunyre kendo dhi bedo mapek bang'e no inyalo yudo ka gino chako nyuolo gimoro ma momentum moro ma jogi paro ni ginego cha koro kowuoke mapek yie mondo awene jowetena. Alright. Unyalo go wiye nikech koro watieko mondo wadonje wach kaka jotelo nyalo interact gi ji. Ka wang'iyo bende finance bill ma 2025 mane jayulie kocha mondo wabwang'ie ni to wach marom ma jotelo mawuok Kisumu nikech mae ma koro duoko wadala watere ni nyikwara mogi to ento no ber mane mano wuogo nikech rombegi osebetie Jay ok ang'eyo ni in wuon king'iyo wach mar ote maduong' manitiere ka nikech serikal koro chaka gima nitiere akere keke okiani tim nang'o gweno wacho ni gini nyalo bedo maliet kopo nok otim ang'o serikal ong'e gima onego tim to an nagi toka bende jok monego tim gima serikal onego bende tim ong'e gima onego gitim nikech rowere gi gik ma gidwaro tin malich to gik ma gidwaro go yot timo achiel kuom gi gikoni wan kaka joma tindo pesa duto ma serikal choko nyiswa kaka pesa gi tiyo to pesa gi tiyo mana kaka budget onego wach adi bedie maber ka andag'e ni jatend migawo mar omenda John Mbadi time to nego medie mo matin mondo med time maber ting'e ni Mbadi kende mok nyal wache Mbadi koro nitie kuma en kosewacho overall jotend migepe modong' bende nyaka support message mar Mbadi ni nikech en kanyo oseloso budget mopogo ne kila migawo omenda mare to koro jatend migawo matuke to biro wacho ni wan kaka migawo matuke pesa momiwa waseyudo projects mwatimo ginang'o achiel ariyo adek e transparency kod accountability ma nyithindo gi wacho ineno nyithindo gi penjore ni to higa mokalo achiel kuom gigo momiyo nwang'anyo en ni ne nitiere arambe moko mane timo gi josiasa mokithurka migole omenda makor gi lach pesa ni wuok kure
to aneno ka kit Harambego ochako duogo sani luongo ni empowerment. Nyithindo gipenjo ni to ka Kenya onge pesa, ochumi mar Kenya bende pok otegno kaka otegno, to pesa ni wuok kanye? Ler e gigo nikech adira makende ni jotelo gi bende nitie kaka tudore. Nitie kuonde ma gigole mwandu gigi, ok ochuno ni nyaka gikwal sirikal. Lakini japiny dibed gombo mar ng'eyo ni to sami golo milion 3 e Harambee, tigole tich abich, tigole ngeso, tigole Jumapil, mano milion 9 ndalo 3. Milion 9 nigolo kanye? Ka in go handi moro mitimo mamiyo ohala, wach ni magi mag ohanda. Ka in go siepe ni makongi kaka jowagi jokongo waga sama ng'ato wuok gi wuoth, to koro kidhie gi kainago tiwuotho kitegno, to wacha ni an ne ojola go siepe na momiyo atimo ang'o? Nikech dhano ka dhano ni go siepe. To bende kiwango ma intiere lure go siepe matimo ang'o? Ma in go gi gimigo gibro joli. So magi transparency ga accountability, nikech samo kiwache to in jatij sirikal mamusachi bende wang'eyo, tidhi Harambee tigolo pesa ma en misachi nyadi 12, to kara in odi dak kech, to kara in advance kikwayo timi misachi te. So magi penjo ma joma tindo gi penjo, to kata wan bende wapenjo. Ni we utimo gigi mabro miyo kagima uchalo jok mang'isa chae na japiny mawinjo matek. Timo gi okrach, lakini dikre uru. Tim gi e yo moro makata japiny bende neno na diera gini to tim e yo maber, gini to tim madhi konyo oganda. Nikech adira makende ni kichoko pesa na youth groups, idhi konyo vijana. Kichoko Harambee ne women groups, idhi konyogi. Nikech sama giyudo matin ma ginyiewo godo tents to gi kombe to gi bohayani, nitiere nyithindo mabro chiemo, nitiere nyithindo mabro dhi skul. Lakini kapok itime to goe mbaka japiny ka nigi penjo moro amora ni. So gima temo wacho en ni bati sirikal nyaka neni gima ging'eyo nonego tim, weche ma giwacho kaka giwache. There's a problem gi communicating gigo ma sirikal ne timo. Awache ga pile nikech japiny dwa gik mayot malich, to shida en ni josiasa mokawo communications ma sirikal gigo godo siasa. Nikech kata king'eyo weche mag affordable housing, VOJ nyawa gomba ka gomera matin luongo ni Chris Omondi, opako ga ni Mopao, to wacho ni bondo wanyicha waneno tenda mar affordable housing midwa ger udi 1,000 bondo. To ang'iyo ni kiketo mjengo mar gero udi 1,000 bondo, ng'ata madwa gedo bondo kanyo bro thagore mar yudo fundi, nikech funde te ni kanye affordable housing. Donge mano ikelo yo mar yuto, to jok madwa wang'o welding, madwa wang'o dhoudi, madwa wang'o dirise, dongo yudo kuma gitie. To kata mana hardware mani bondo mauso simiti, jotipa makidonjo bondo to pangore but highway tok kanisa na mar cathedral mar Anglican, donge gibende giyudo kaka gidwa keto kuoyo kanyo pile to giolo kokoto kanyo pile to giolo mara, donge giyuto. To na mine matedo ne gichiemo kata mine matedo nikech site migere udi 1,000 ka koro ni en sau biriyo ji dwa dhi chiemo. Bwana en kuma duong', ng'ata motero gire ma uso kanyo nyaka wuog gi gimoro. Tingeni josiasa to ok dwa wacho ni mano nima, so kaka gi communicate gini ema shida nitie. Gi break down mondo japiny one, nikech sami kodi dwa gero udi affordable housing 1,000 tiweye kamano to kipimo na japiny kaka gini bro loko ngima makani. Japiny koni idwa kwala udi 1,000 go ng'ama bro dak, to bondo sani mondi yud otek, nikech bondo town matin to ji oseng'eny, jomoko sani ya Kisumu kabiro bondo. So sami timo ma ipimo na pima japiny ni ma e ber ma gini bro kelo na ogandawa. So transparency and accountability pod nitie shida, kata gitemo lakini kama duong' pod nitie, nikech sirikal loso, japiny dwa ng'eyo, to kochopo weekend gigo mawuok e dho josiasa ni neno kaka koro gimoro nya neno ka ni mbui ni Kimani Ichung'wa nowacho. Ochalo ng'ama thiano akia kata en adiera nowache kata kongo na konga ni finance bill mano wacho ni rachcha atamaro mare mar 67 nyocha wasekalo kukia. Koro mago to losa ina ma sama John Mbadi ng'ong'o FCPA
to kelo finance bill ma 2025 ma bende nyaka wapuoni nigi chalo odwa berie. Although kena 100% kako nego bedi nikech bende wang'eyo ni gigo nya bedo 100%, lakini nitie ber mathoth manie iye. To iti biro ni maro mane rach chano ati mang'oa nyawakalo mago to koro loso man. So sirikal nyaka ng'e ni to weche megidwa wachgi. Jomage ma wachogi to giwachogi kiwango mane. Mogik Fredo wacho wach mar ng'anyo. Ni ng'anyo ma tich adek to pod bro gwere. Liekore ni bro gwere. To sirikal nigi template mar neno ni ng'anyo ok ogwere. Tarik nyalo paro 30 Januari higa mar 2018 ne pod wane Citizen kochara mogini ne pok ochake. Kawa golo ji sa paro kinyi. I remember I was in the desk. Mwa keto gi mwa station gi konde duto tetete ma Nairobi ka nyaka gi Uhuru Park. Kana Raila Odinga wacho no dhi chamo muma kaka the people's president. Mwa selando mwa kone ji kako bilo kwa karombgi Uhuru Park maonge ng'amonego donje. To kaling matin nyalo parapani nen leto emane ni kanyo. Karomo kar sapar gario gi daka par gabich toro na message ne ai chal ka gimo bilate mang'owa wuok ka. Takore nok timre. Okora ni jo bila wuok ka wan ka. To kwa go live kanyo to ayudo ka ng'owa bila wuok. Karomo sa achiel obila no selweny maonge kanyo. To jo piny no donjo to gin kanyo to gi miel to gi wer to gitimo gimoro mora makane romo kar sa 9 kane Raila Odinga biro mochamo muma motieko manyasi no noko kawo kata seche 2 apani no kawo dakika matin ne 45 magitieko to ng'ato ka ng'ato wuok kanyo kochomo ode kuma no wuoke na bende jopiny penjore ni to kara police anikaji so kiwe japiny otimo gino modo watimo mokira krikode to bende kotika tika to doko mna kumodoke to linga linga to kinjenge madhi mna ber so template mar deal gi ng'anyo gi nitie emomiyo en kwayowa ni joma sumo paro ne piny owacho sumuru paro mariek sumuru paro maber paro magero serikali nikech adira makele VOJ nyaka ne piny Kenya yudi loch kata serikand Moi ni poko bede gi to aina mato majiri godo serikali. It is widespread. So nyaka gipenjre ni to ginago ng'o mwatimo manyalo miyo japiny bedie gi geno gi piny owacho. Mago nyaka bedie. Ndalo moko gimoro Fredo wacho ka mar luongo jogo mane owito jogo mano hinyere tibet kod gi piny kaka jatelo. Nyi neno ka jatend piny kano ogone simu Wuon Albert Ojwang. Kano wacho na diera jatend piny nyotimo maber mogona simu mabenda awinjo no chalo dhano. Awinjo kogona mos mabenda anene kaka dhano wadwa, anene kaka janyuol moneno ni awinjo lit to reach out moloso kodo. Kanyathine. Nwasumo paro gi jatelo moro ka. Kone ne achiel kuom gino ma sirikal kata gin bende nyaka gitim. En ne gimanye jogi gibed godo piny. Nikech sami manyo jogi mibed godo piny. Gone agoya ng'ato mos sama en gi lit. Ber matek. Kai to giwe jimba adhola imiye ken. Piny owacho ni en piny owacho machunye guda guda. Nitiere makosa moko ma ok ginyal timo sani. Kaka medo ndicho. Ing'e ni dine onge tho mar Albert Ojwang kata mana ng'anyo mapek mwadi bero Wednesday nde ok obedo mapek kama. Nikech tho mar Albert Ojwang cha omiye momentum. Tene ni olo mafuta momiyo emomiye petrol makori neno gini koro jogi nigi chia mar dhi bagi maduong' kech ne gisende kobila gi uko magiwe ng'eni yien kidwa muko siro tisemuke makoro kata lak kidwa muko tisende ndeke makoro we mana koliero matin koro nega ji aoyaye mineno sirikand ni timo kata mana ringo mochwak mayom nyalo muke nyalo muke kata mana ni anki omo ne pilo ni tumukore koro nek maoyaye to gin ndicho manyo gitimogi gik manyalo medo mafuta e gini aparo ni nitie jomoko ero William mane sirikande ka mabenya ka koro tem gin mana e bath William kai mino ka gimoro dhi kaka koro ng'at mane igo risasi ng'anyo mane okalo majuma cha obila muche to chwado ng'at ma uso mask tinno ka gini osemana medo mafuta koro jok mane bath William mawinje nekech ng'eni benti mochiko itgi ka mawinje to mano bende mwamiyo gi e paro makosa moko mofuwo kata makosa moko mathindo magitimo ahinya ndicho gi nekgi
Koro nyaka ming'in to ere kaka inyalo tieko mondo kik med jimbo majini. Right. Nyakor Perez Ken Muga. Weche pod thoth sai matin. Dakika odong' 10 to romo saa 4 mar Onyango. To kapok oromo saa 4, nitiere wach mabende nitiere kaendi. Inyalo miyo magi kanyo kaso donje wach mar limbe mar jotelo mawuok Kisumu par loch mar jatend piny. Ang'o mowuok moduogo dala? Nikech kiwinjo gima ne Ogweno wacho ni samoro thoth joma iluongo ma samoro itwak godo gin joma ikgi osebedo madongo. Onge okenge mag ywayo joma tindo gi bende mondo ng'eni kata kapo ni gigamo rieko kowuok kuom joma dongo to gitero rieko gi kabro ting'o gi ka gidhi nyime. Wacho ni kacha no ayudo gima ni wacho ni en kama cha wayudo kaka en kama. Ma e gima wacho no to mane magirengo gidogo kuom joge ma bende tindo ma samoro pod nigi teko mar timo gik ma samoro nyalo kelo pek e piny Kenya. Ang'o ma wuok maber ma oganda nyalo pako kaluwore kod romo mar jatend piny to kod jotelo mawuok Kisumu? Apane gen gima waseketo ne jopiny nyaka nche ne romo makamano bedi kendo nche neno ka bende bang'e to gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o nche ne oloso. To gima duong' kapod ok adonjo achiel kachiel e weche ma hie en ni waseneno kaka osebedo nyaka nche ne los sirikal mar manywanda ni kata broad based government. Ang'eni ne watemo loko tiende gi dholuo to samoro tiende wacho tek yamo jato nyalo kawe mopogore. Koro broad base no kawe mani broad base. Oganda kata jotelo mawuok county ma Siaya nche ne oseromo gi jatend piny. Mawuok Homa Bay nche ne oseromo gi jatend piny. Ageno ni ma Migori bende ne oseromo gi jatend piny. Koro sano chako aneno ka Kisumu bende ne obedo. Enya paro ka kinde mane nitie sirikal mar Uhuru Kenyatta, Kisumu en achiel kuom counties mane ng'iyo ni ne obedo machiegni ahinya kod Uhuru Kenyatta. Kendo king'iyo kata mana chenro mar yaro dho wath kaachiel kod loso meli ma bende jo lweny ma pacho ka osebedo ka ne dhi godo nyime. En okenge mane ng'iyo ni otem goyo. To sani king'iyo kaka ne timo chenro e bwo sirikal mar manywanda ni, nitiere achiel adek minyalo wacho ni jopiny makaluo okwano maduong' ahinya kipimo kod kinde mokalo. Ranyisi ma ne ng'iyo ka ni ochiw singo ne oganda jo county ma Kisumu, anyeto king'iyo korka chenro mag tuke to kaachiel kod Nyayo Talanta, bedo kod paw tuke ma bende nyalo bage tuke kaachiel kod bago chenro opogore mag romo. Mano paw tuke ma bende owinjore bed ni idhi nyime kod tieko ma Mamboleo ma owinjore bed ni ibiro muonyo maromo milion 800. Koro mano achiel kuom okenge mantiere kanyo ma bende sirikal mar mamalo mar William Ruto ne nokosingo ne oganda jo county ma Kisumu kucho. Ing'eni sekta mar nam ma bende oriwo koda ka go mar meli to kaachiel koda ohala mar rech to kaachiel koda chenro mag pith mar rech to kod dongruok e alwora mar nam Lolwe kanyo. Kisumu koro en log tich mar chenro go duto. To kiwinjo okenge mane sirikal wacho ni koro gidwa ni mondo migi med keto anyeto kaachiel kod omenda mowinjore bed ni keto ne sekta mar dho wath, to nyisi ni mano dhi konyo kiwe Kisumu kendo dhi yawo gwenge mathoth makaluo. Nikech gima donje log tich mano gima dhi kere machop ko e chuny gwenge. To mana kana wache kinde mokalo iseche min no kigero ndara ma Homa Bay to makore gi ma Migori to dhi makore gi chunye kaluo ma en Kisumu to mano ng'eni se yawo Nyanza mangima. Nikech koro mano nyisi ni ka koro meli nyalo wuok Uganda ma meli go Kisumu kokelo mwandu kaito mwandu ni igolo kata gi nyamburko kiluo kod ndara lam menno koseger ni moluor Katito mochop Homa Bay ma ng'ato kete kanye e hardware ne ng'ama chielo bende gole gi meli kanyo kendo ka chotore chula mfangano kochacha kata kogole gi ferry kata kogole gi water bus kotere kocha. Koro mano en dongruok to kaachiel kod tudruok ma aneno ka jatend piny omedo chwalo kaluo. To kokalo kuom limbe mane otimo gi oganda jotelo ma county ma Kisumu, apani kopogore kod siasa en gima nyalo miyo puoch gi pak. Mak mana ang'eyo ni thoth gigi mana ka jo Fred wacho ni gin gik mitimo kaluwore kod chung' mari e yor siasa. Koro dibed ni kaponi inyalo sum gi kido makamage makata kopogore kod siasa ni kata mane sirikal mabiro bang'e obed mar William Ruto kata Oyo, to wanyalo bedo kod kinde ma jatend piny nyalo bedo kod romo gi oganda gi jotelo mowuok e counties ka county
mopogore kada mag jogo masire lwedo kende. Tapani counties onyalo bedo kod dongruok kech kopogore kod budget ma iketo ma ilando cha. Nitiere kinde moko ma samoro pod nyadok chien tichak iketo budget mambalang nitie moko minyalo wach ni wanduso ka wachako keto ka nikech budget en gima iluongo ni progressive, en gima pod imedo ga doye kaka kinde medo dhi. Koro samoro jotelo mowuok e county makama medo yao pach sirikal ng'eyo ni samoro kinde mane iloso budget ni ne ok okawo pach oganda makama mondo giwache ni pigni ema wadwaro to ok wadwar ndara ni. Koro mago kaponi jatend piny omedo bedo kod kido kata culture machalo kamano bedo mayot ahinya mar mondo mi oyaw piny kendo mak piny kanyakla kendo obed gima iluongo ni symbol of national unity. Ero kamano nya Jaduong' Ken Muga aparo ni go wiye maber nikech sabe koro yuko angne wadhi mana nyime ka wayude kuom gavana Gwena wach koro soindam chabenyo giwuoye Ken limbe manyo jo Kisumu obedo godo ni ang'e nitie gik mang'eny ma be samoro wageno ni county ma Kisumu kata jotelo manyo ni kanyo gibiro medo lerie jopiny kuom gik manyo giyudo. Ng'eny alap tuke ma Moi ma en achiel kuom alap tuke ma historic bende nyo aneno ka wachore no kit million maromo 700 mar dhi gero alap tupe no. But achiel kuom gik manya geno an kaka ni wach mar midhiero mar pi mar oula mamako Kano Osako Junior biro nyisi kanyo to gi ji duto te mabende neno ka wuok e gwenge ma Kano midhiero mar pi ma higa manyien samoro kwa loko to koth biro mapek to biro ji kinde ka kinde. Aparo ni en achiel kuom advantage manyo onego bene telo ma Kisumu kawo mondo mi wang'i ni to kech ka ng'iyo budget kacha to ok aneno maybe je samoro okole matut ka bende nitiere omenda manyo oketi ne dam mar mar koru yes so incha nikech en gimo sebet ke wacha bende nitiere okang' manyo ogen nikech achiel kuom gik ma hinyo ji Kisumu kata Kano kacha Jokano samoro nyalo gombo ng'eyo ni to oula musiko sombo gi higa ka higa madok be nje neno mana dweche matin mokadho dwe matin wach mar sirikal saidia cha kendo koduogo bende nitie okenge manyotim. Koro manda paro nitiere wisdom mar jo Kisumu gi jotelo manyodhi mak mana ni gima watemo wacho kani e limbe mamoko ma samoro biro medo betie giri wiye kijende to jomatindo gi bende ka gidhi godo e ot mar sumo paro jatend piny gimbe migi thuolo gi wuoye wetingi atinga ka jomo tingi bag nikech no aneno matin jomatin manyo nitiere kaka Charles Osako gine lakini ngama nyo miyo gi thuolo mondo mi gimbende gibede representative gimbe giwache gik magi kale kuom sani bende kosum pachgi nyalo bedi maber. Koro telo nyaka betelo mantiere jomadongo joma ginie diere jomatindo gi bende kik we kik beda jok mitiele lori to dhi bora no ne pichni gi kose kaw pichni ari adek tichwadi e mbui to pachgi to okokaw. Okay. Wach mar ohula no anyalo paro ni mana dweche achiel ariyo mokalo bende nche ne chendo magero ohinga kata daik Nyando nche ne ochakore mawinjore bende biro kawo maromo kilomita 50 nche ne giwacho ni gichako gi thuolo mokwongo mar kilomita 4 kaito gibiro tieko machielo mar 46 komendo yudore. Koro pani en okenge manyalo biro konyo jo-Nyando mak mani koro so en ting'e ni koro en malach mawinjore bende ni siasa bare mane pod chendo cha kata midhiero mane pod omake che winjore bende koro sirikal gonyo thuolo mondo mi chendo no dhi nyime. Yes, Jay. Mana mapiyo mokwongo koro so in dam apa ni gima timore sani en ni piny owacho ne dwa loko kaka koro ibro manyne pesa apa ni onego bed okawo bilion madhi mna 20 koro apa ni mogik chak dwe mar abich na neno kamoro ka Eliud Owalo wacho ni gitemo ng'iyo public private partnerships mabende en yor achiel ma sirikal sani koro mako matek mar neno ni projects mang'eny mondo dhi mbele. So apa ni pod gimanyo jaket mwandu mondo kong gima sirikal oseketo mondo lose otieke. Yor wuodh jotelo ma Kisumu lure gi mar jotelo ma Siaya to gima Homa Bay to gima Migori mosedhi kano jot ma jatend piny odira ndalo moko kapod ni onge ka jogi noyo ka bundi joroho kana konegi ni maendeleo yudo State House magi kona ni wacha ni kech jaod bura mara nena achiel kuom jogo mane otelo modhi ka jatend piny mondo manyie maendeleo kelnwa bondo to tinde to giye nikech kit omenda manyo singne jo county ma Kisumu to mano singne Siaya ok di yude od bura
mani wacho ni maendeleo yudo od bura ok yud ka jatend piny. Koro adwa ni nyaka gikwaya ng'uono. Manang ne gitim becha yot nyaka ang ne gikwaya mo ginyara wila bendu many gibio je kwaya mo nikech tinde kuneno kama maendeleo na yude State House. To awachie na dira makenda ni maendeleo na yude State House en ni juma mokalo tok ka jotend county masiane nitie State House nyo nitie bura mapek Siaya ma jo KDF nyo keto gi county government nikech nyo mi jo KDF patik mar neno ni stadium ma Siaya orumo do wath ma Usenge bendo losi nye gisechope ground tim assessment gi adwa wacho ni tiyo kosok tita realize ni tayo kogo so ngisi ni nitiere samoro oteku ma jatend piny nigo mako chiko ugi moro tubiro yudo wawachie ka bende an koragoya ga manyansa msima kwa tieko ni asego nya anti asego weekend ni to kit lamo mowuothe asego nitie kuonde moko kano adhiga kene jatera ga bayo to nwaringe mna buru wagwandore mna gi japiko wuora lam oling mos asego guogie manende jasego kala koru nyiu mitoko ni odhi oringe lam kala koru nyiu mitoko ego ana sumo mi paro nikech lam ok nyal ger kamacha muwuotho shauri lo ngene shauri moyo shauri yako kacha shauri yako kidino lam nitie kiduogo yotomba nyaka yo kajela kuma yande buru lam oringe asega kiani kanye maonge lam sani nyisi ni tudruok machiegni gi telo mar piny ber miyo yudo maendeleo miyo ikelo ni gigi tok kelgi ni en ratichi ni chulo suru ikelo gi nikech kata jo Mandera kata mna jo Marsabit bende chulo suru to sama tudruok onge maber to gigi ok nyal biro emomiyo ganda luo higni mang'eny gigi no kwayudi sani adira makende anya neno ka jo KDF ni Siaya jotendegi orado gi governor mara James Orengo to gigi mana neno Homa Bay kech machato nyewa ringe adira ber nyewa ringe godhiambo kama nyewa tumotua mara asego lam league so ngisi ni gigi nyalo timore to mana ka tudruok nitie machiegni between jotelo to gi piny owacho emomiyo makisumo ni bende an gi geno ni bro timore maber to ka gigi otimore gima Migori adira makende en ni jaluo kata oganda ma jaluo bende koro nyalo yude mit mar sirikal mar piny Kenya mwase bede higni mang'eny to ok bedo kosang'iwa gi wang' maber an nya neno gi orumo to nikech pod un gi gowi mar Senior Joy Bonyo adwani chul gowi no chon gowi ok ber mabudho no adwa tikora tika gi Jay sani kaka owuok ni ayo 7 dakoso ame gavana ma onge portfolio ta onge pending bills keno ngi kaka tim sani ko tiko nikech okadwa manda mono ma sani ko tiko to tura neni bas wano tikora tika ero kama na nyanya kora mugi apani en puoch gi pak ne waduto kuom yudo thuolo mar sumo paro jogo mane oketo wangira mugi TV kendo chiko itgi Ramogi FM gi geno mar ng'eyo adier mar wach kuom hikruok kachiel kod chenro mag ng'anyo dwaro mar oganda matindo kachiel kod oganda jo Kenya duto okenge ma sirikal medo goyo eneno ni lwasi mar dongruok kachiel kod kwe medo bedo e pachoka kachiel kod sum paro ma jo piny nyalo somo kowuok kuom telo mamalo tend counties nyalo somo kowuok kuom sirikal mamalo mondo gin bende gichop godo machiegni gi jo piny mondo weche obed makare aparo ni we watieke gi kanyo jo achiel ka pod ok otieko kaluwore gi ng'anyo mwachomo Wednesday ni jowa nyaka bed motang' ng'anyo biro ma en gima nyaka wami jowa ni ng'anyo biro ni atiro ng'ato mar dhi ng'anyo lakini maundu mana kaka iwinje wawache to jebe wache kani jo maundu opong'o ng'anyo koro kiwuok idhi ng'anyo ng'any kitang' jok ma samoro nyalo dwaro milore ang'ini obila oyie ne gidhi chiwo arita to kik milri ahinya e nyim obila mani yudo ka samoro ng'ato dhi makoro soki obila kodwa ng'e ni bunde no be nigi risasi adier Charles Owino nowacho ka ni kiwinjo ka risasi oywak to ng'e ni kare pok omaki nikech komaki to inielo koro kik idhi tem ni to gima obila ni godo ni be oting'o gimoro e iye adier kochuno ni nyaka idhi kech en ratiro mari to bede gi horuok mang'eny nikech jo mang'anyo gin joma ng'awo
ma samoro inyalo yudo ka gimoro maki. To bende ka ok ochuno nyaka idhi tim gimoro town chieng'no kata iseneno e mbui kaka piny chalo, nikech wan gigi yudowa samoro ng'wech no waringe to wang'eyo kaka watimore e iye. Wabede gi horuok ng'anya ni mondo kwa biro duoge chenro mar kaka wanene kae to kik waduoge ni wayudo ka samoro gik moko manyien omulo jowa, ok gin gik mowinjore. Kik ng'ato dhi ywa ka ng'ato oseywayo gire moro tiyudo ka osedino bokene moro obilie gige moko ma je wacho ni ndalo moko jodongo ne orika koro gige wuotho kod ka wang'e moro retard ni wi idhi ka gini no wacho gidoro ne ok ma ne yori kama ni puonj ni jo golero jokoro mogero kama na inya kiki maro gweno no kik donji ni ahinya madino no kore erokamano kuom kete kaka waneno odiochieng' ma kawuono. Ano ka ji medo bende oro ote mage, potgi pak ne ogweno, potgi pak ne Ken kachiel kod potgi pak ne Jay Bonyo, oting'o Wilberforce Otieno, Diki Makoero, oting'o jok machalo ko Chieng'o Mwage wacho ni gineno kaka wanene kendo gimoro ahinya, kod chenro ma kawuono oting'o Brian Midio, mano bende Wood Lang'ata bende konien bende oneno kaka wanene kendo wacho ni rieko mong'adi gin mago manyalo gero piny. Nyinga en George Bati, elo Jay Bonyo, Ken Muga kachiel kod Governor Fredrick Ogweno kod mabende waonge godo Victor Otieno maka Juma ma en jata chenro ni gi in bende mikao thuolo mari director mara Stafford kachiel kod yaduto mosiro chenro mar kaka wanene kawuono. Bed godiochieng' makare, oriti masane.